Erokamano nyakora mogi okinyi machielo okinyi mar wuok tich dwe ndalo 21 dwe mar 7 gana 2025 orwakini machiegni e twak mar kaka wanene kama odiochieng' ma kawuono nyakora mogi en odiochieng' ma Nyasaye omiyowa thuolo machielo mondo wabed ka wago kodi mbaka waporie wach ka bende ing'ado ni rieko ni to pinyni oriek kanye yore en mane oyugno koso ibete to jobeto gi gin gi tekruok maromo nade mar keto lai mar piny obed kaka dwarore machiegni par ni chenro ni biro ni achiel kachiel kokalo e Ramogi FM ka achiel kod Ramogi TV kama bende wan ka kod kaka wuok tich ka wuok tich ane ma wuok tich machielo cha naonge nikech Jakobuya yani noduogo kowuok e anyuol mane Jaibonyo wacho ni nodhiye koduogo to kora wacho ni lengra matin no chako yudo anyuol moro matin kendo mondo chako dogi machiegni ahinya e kiru mar ariyo mar keweche gi nyakora mogi wan kod kweth mago moikore mar ni weche ni obiro ni makare ka e Ramogi FM wasebedo kod Solomon Atito Kafaya ma bende pod medo ng'iyo ni lai mar FM obedo makare twak marwa chakore sani an ka kod Fredrick Ogweno iluongo ni Ogweno the governor maonge kod portfolio lakini pending bill bende onge koma chire nya governor erokamano ahinya yes odiochieng' chakore nade odiochieng' ber erokamano ano ka ireso koti nikech kacha napenjora to mancha ni itweng'o ni yawa kode gi dhi yweyo wuodhe ng'eny kode gi dhi yweyo kare ero ka ina jal ma jeyo keto kono moro iluongo ni men for in case men for in case oyawre ahinya bati en okinyi maber ma Nyasaye omiyowa thuolo mondo mi wabed mangima kendo bang' werruok kaka wanene kae gi jowinjo wa to bende gi jonenowa omiyo wagone Nyasaye erokamano momiyo thuolo mondo mi wachak wabed mangima odiochieng' ma kawuono wang'ini to ere kaka wanyalo goye mbaka e weche ma omako piny Kenya kata weche ma wan godo erokamano nya gavana Nyakwar Perez Ken Mugabe nitiere ka en bende olidhnwa tinyo ringo e gwenge ma Kabondo duoka to piyo nono odonje kaka wanene machiegni Nyakwar Perez erokamano waringo malach hapa ni ng'ato no penja e Facebook kacha ni higa ni anyomba ahinya avera zabedo katero ji nyomba ahinya to ne wan Kabondo ne wako Cleophas kendo ne wawuotho maber ne wan kanyo gi team maduong' wan gi Walter Nyambaga gene wan gi Ochieng' Emmanuel gene gi kweth maduong' to koro kaka an jadala nyaka to nabedi kichambe nyaka ne ndik na basa moro matin adhia adol godo gimoguyo dolo gacha ayo ni basa nyika ka Nairobi chakre ringi doko basa dala bende koro no kelno mwa okay koro ne wuth maber erokamano kendo joka Bondo mano Oriang gi chwalo mos makende giwinjo kaka wanene kendo giero kaka waneno kendo giluwe koro kauru mos mar joka Bondo te kendo na chaka wuotho koda ka pacho Perez nyaka nane ne en gi welo moko mag kanisa ngene sani omako lemo motegno welo beno wacho ni koro wachwal mos mago jolem ka jolem monyo ka wanene mano gwedhruok makende koro gima duong' ahinya en ni aneno ka ji oyudo achiel adek ma ginyalo kete igi kata bedo ni ywak to pod nitie maka gi kacha kaka lokruok mar chal mar lwasi samoro puothe ok odhi maber ahinya to apani dhano yude matin ma ginyalo wacho joma osegolo mekgi aneno ka oduma muodore joma nigi rabuon gi moro bende nyalo bilo apani en jip ma medo jiwore godo mondo ji omed mana mako weche mag pith kod pur motegno kendo aneno ka koro mano konyo ahinya seche ma koro ji nitiere pacho kucho nyalo yudo gima muonyo koro en gima kare ni wanyalo yudo teko mar luchwa mar puodho erokamano nya Ken Muga on gi senior Jaibonyo bende taya bila ma kawuono ni nikech ng'ene ma en kiru ma igoe mbaka kipimo e piny kendo ing'ade rieko ne oganda ma weg pinyni kaachiel kod matayo pinyni machiegni Jaibonyo erokamano vi bati abende juma mokalo naonge anyuola midekre emomiyo naonge kata kawuono bende atema aonda moro ni e kor boma ka akian waluonge ni mar guogi to akian en marang'o en ema pod onyorowa kata Jakobuya en ema pod onyoro keto piny ok winj ka Fred bende koro huolo
higni bende ng'eny sama koyo ng'eny kama to jodongo kawan kama uketo nwa jiko moro koro sama wane chenro kama to jiko no muro dendwa nikech studio uka bende ng'eny gibanda bula moro gibanda bula an nagi weche penja ariyo kuom jakabondo ni kapok awacho maga oko maber ni jakabondo nyomiye jo Kisumo nyomiye kabahasha nikech nyen kabondo koro ing'eni ka bahasha momiye lo kaka wanene ti yanga peda kai nikech owacho kende ni nomiye bahasha wan ok wabed machane mara kaka wadala ni omiye lo kaka wanene koro mar tol wan warito bahasha no mar ariyo ni ng'ato penji ni isedwako weche mang'eny penjo manodwa penji ni to mari karang'o wane penjo manodwa penji but yiena mondo ago erokamano Yes. Juma mokalo ni weekend nye andala nye wako mama Dosila Okoth Bonyo mayande no nindo chak dweni nye wako maber en erokamano ahinya ne ji duto manyo chopo dala waka Elijah Bonyo Body Village mondo wako mama Dosila ne wadendo ga ni Dosi kata Nyomuga nye chenro dhi maber kendo en puoch gi pak duto ne nyikwa Bonyo nyikwa Nyomuga to gi ji duto ma gweng'wa okech development jo kanisa marwa madala Body ACK manyo chung'e nyasi nikech nyotimore maber wagone giro kamano kabisa kendo wakwa Nyasaye mondo med tego nyikwa Nyomuga mabende nyotio matek mara ariyo vio bati en kendo mos mara ne osiepwa mabendo hero chenro ne manyo wito meni giluongo ni Linda Ugutu majafuambo wadwa Linda ni ng'eni nya sakwa Nyabondo wanye wan kode nya yudo nafas madhia kuyo kod gidala Baraka Waga en go achiel go wadgi Fred to gi Cliff to gi Don akwayo ne gi hocho makende sama koro gisechako chenro mar ko mama ne iluongo ni Mama Jane Akinyi Ogutu mabende nyoja ohala chuny boma Mabondo e town kanyo min Linda no nyipa ko ni nya Jona nyen gi agrovet moro kanyo use beche mag jamne so en mos mara makende ne Linda kech ang'eyo ka tudruok kinde gi mama gi nyen ohero mama gi ahinya koro gone mna mos wakwayo ni Nyasaye mondo tegi chuny gi e kinde ni erokamano Nyasaye ne Jay Bonyo erokamano nyabende apani wariwore kodi chwalo kuyo machal kamano wadani koro wachaka but kapok ichake to yie mondo amba chiw puoch gi pak ne Cleophas Oluoch kuom tim manyo timo maber mar kelo nwa le no kelo nwa le bende je uba okida nga karakoro mama wacho gini maler ni joricho chieng no onyedhra ngeni Cleophas ng'ama ng'ata kabisa koro miyo kancha nwako kode mpaka Nairobi ka tang'eyo ga kamoro moyute ma KRA ok ong'eyo koro nyo kadwa dhi koro miyo na inse ni anti krima koda gi Nairobi ka kaka en biro to koro kene modhi okwawo matima nade mane ground koro no awinjore ni anoka ginene anoka chop kanyo mondo mi ong'i kaka no nyalo ng'iyo kako nena omiyo en puoch gi pak ne Cleo kuom gima nyo timono ang'eyo ni nitiere achiel kuom bende mokawo nyoluoro iluongo ni nyoyo luoro koro warita biro machiegni nyoyo luoro niko ni karamo modhi gi okawo makis waneno kaka itimo gini okadwa ulo winyo e iro unyalo pokawo winyo samoro dar to jeyo se ole gi rieko ana penja ka ng'ato wacho ni modhi gi okawo ing'eno wacho na achiel kuom en achiel kuom wakae chenro ni kosa achiel kuom e tim mar Ramogi tim gi Ramogi FM Zora Media jeyo keto wache dhoga ana ja Kristo okigeni ko wajni akili juu to kora akili bedo na juu machiegni ogweno piny obedo gi weche mang'eny to kata mana i oganda Luo bende nitiere weche ma ogore kuom oganda gi thuolo ni ka wachako twak marwa nitiere moko kuom yawa mane
ochako gi piny Kenya kendo gimbi gi tekruok margi to tinende ni gionge. Aparo ni kanyo mabocha godo twak marwa ka wachwalo ote magwa mag kuyo lit kachiel kod bende lamo mar kwe mar chuny e kinde gi manitire oganda mane gin jotelo e piny Luo mano kedo mana kana chako kawacho ni ipayo piny kata ipayo yor piny negi tiyo kod kinde gi tekruok gi payo yor piny miyo gik matinde timo sani moko no wuok e duondgi tekruok gi kachiel kod pachgi machiegni gweno ka wachako twak mar kaka waneno kinde. Erokamano ahinya. Aparo ni bende ni thuolo ma wakawo mar goyo ne jowa duto te ma samoro nyalo bedo no nyoyudo mos e kuonde duto e kor gwenge wa pacho kae to gi kuonde duto te ma nyo wito jogi. Aparo ni itemo wacho ni katenore gi bedo nywa wito miyo ma thiring'inyi mano Phoebe Asiyo mane jaod bura machon ma Karachuonyo manyo owito ngimane ndalo machuok mokalo. Wagoyo mos makende Bati ne familia wede mare kod osiepe nikech ne en mise maduong' ahinya ne weche matelo mar joma mine nikech iparo ni Phoebe Asiyo en miyo mar ariyo manokuongo yier kaluo kiweyo Grace Onyango to obedo miyo mar ariyo kendo anyalo paro ndalo kaka wadongo to nying mane wang'eyo nying mar Phoebe ni nodwa betie mang'eny ahinya nikech kanyo ne en achiel kuom mise miyo mane owuok oko ma okedo ne ratiro mar mine. Inyalo paro kata kinde ma obedie maendeleo ya wanawake ma bende obedie chairman ma king'iyo history mar maendeleo wanawake to gikedo ne mine gitelo mar mine pacho ka to history no ok nyal ndiki kowe miyo Phoebe Asiyo oko. Telo mar mine pacho ka kata koro waduog wabede gi jok ma koro wan go machalo Millie Odhiambo gini kigo kod gi mbaka to gibiro nyisi ni inspiration margi ne giywayo kata ne giyudo mijingo margi weche mag telo koya kuom mama Phoebe Asiyo. Omiyo ling'any mare, history mare, tije loso kende. Omiyo Victor Bati wawito miyo mathiring'inyi lakini no dakie ngimane Nyasaye no miye thuolo bende maber modakie ma wawacho ni koro oken kuyo lakini en celebration, en nyasi, en mor makende ka waneno okenge motimo mamiyo koro kendo kanineno to ne en miyo mabende nje na okawo baton mochako miyo mine matindo omiyo josiasa matindo mamiyo mabiro to bende wiki kwil ni obedo bende miyo mokwongo bedo e council mar Luo Elders miyo mokwongo ene miyo mokwongo bet ndalo machon ing'eni kinde kacha jok mamiyo ne wacho ni samoro ok bedie e lemo mamoko gi to kaluwore gi luor mane en gode kind oganda gi wich maliw to gi nyayo weche mag telo nyocha ne oganda Luo neno ni obedie achiel kuom jogo manyalo ng'adie paro ne oganda Luo. Kora paro ni en wache maber ahinya bende seche gogo ing'eyo ni wawito bende mane jaod bura machon mar Rieda Bob Jalang'o ma bende abiro wene joweto mondo ogoye weche nikech mae ogoye wiye nikech ne en gima wandesa kapod ok wachopi e chuny wach bende wachiwo negi mos makende marwa kaka wanene kae to bende noganda Luo mangima. Erokamano nya Governor kuom report maler kachiel kod bende chiwo ote maler. Nyakod Perez weche thoth leo gore piny Luo kendo ong'ado moko kuom tipo ma oganda nosebedo ka ywe mana kaka Fred wache in bende nyalo chwale duondi gi ote mari kalure kod tho mar nyagoro Phoebe Asiyo kachiel kod jaduong Francis Jalang'o mano Bob Jalang'o mano bedo jaod bura mar Rieda kochande. Apani wano yudore kama tek ahinya nitie ne magomba kama tin ko wacho ni tich ang'wen gi ginga gi weche gi kech thoth ne yudo ka masira makamagi chopo no ga karwa ka ng'enye ne gibedo ga tich ang'wen. To mak mana ni ok dwa wacho ni koro mane en mang' ne samoro japiny kawo ni kochopo tich ang'wen to chunye chako bedo gi kibaji. To en adieri ni seche ma ng'ama ng'ongo e rang'iny mar Phoebe Asiyo nindo to nyaka jopiny kawe thuolo mar ywage. To ang'eni seche moko dhano penjo nang'o omiyo iwacho ni ng'ato ka duong' e rang'iny mar Phoebe Asiyo to iwuoyo kuome ahinya en nikech ling'any ma we chien nikech gima ne otimo kinde mane ongima chakre tin ne nyaka kendo koro chopo kama koro oninde. En ng'ama sigande go malach king'iyo bede od bura e tielo diriyo te kinde mane piny tek ahinya mane chuoye mane thothne ne wego rengo kendo thothne gin mane gikawo okumba mag telo
Koro nyisi ni en ng'ama ne ji ogeno kuome thuolono. Kech inyalo paro ka higni mag 79 kane odonje od bura kanyo ma koro ochako motegno higa mar 80 nyaka kinde mane owuoyo od bura mar 1983. En thuolo mane piny tek ahinya ne joma mine, to kata kiwe mine kata mana joma chuo, mondo mine yude thuolo mag telo gi ne lweny ahinya to losi mar siasa makindeno. To en gima kare ni sani mise motegno mar kaka sani nyalo wach ni kata mana ratiro makoro sani mine nitiere godo ne gine joma nochako kedo ne motegno e od bura. Yes. Inyalo paro kata ka kinde ma okalo ka thuolo mag in godo mane otemo dhiro e wach mar weche mag dhiro oko akwede mag kit chwech e od bura, kendo en achiel kuom joma ne omako motegno ahinya. King'iyo moko kuom gigo mane ochako ma samoro kindeno nokoyudo thuolo mar mondo mine kadh kod od bura, gikone nochako duogo kelgi gi jotelo mamoko ma mine makoro duogo biro bang'e makoro gichak gikadho, koro tinde gin chike minyalo lu, gin paro ma inyalo sum, to thothgi gin twak mag Mama Phoebe gini to kod range mane ochako kindeno mane piny tek. Koro en rieko gi paro misumo. Inyalo paro kane jochomo yiero mag 2022, Mama Phoebe Asiya en achiel kuom joma ne wuoyo ahinya kotendo kod kwe mar oganda. Kendo noyudo thuolo mar tiyo kod duonde thuolo ka thuolo kojiwo ji, kata bed ni koro ne ike oniang' to nojiwo oganda mondo mi onya kwe kendo tim yiero makare. Koro aparo ni mano en achiel kuom gima owinjore bed ni oganda pare kod ahinya. Tinyalo paro bende kane sirikal wawach ni koro Kenya mangima nosidhe kendo modhiale kod lemo kata nosidhe e yo makende kaka ng'ama osekedo motegno, kendo ma oyange ahinya. Kinyalo paro ka kinde mabende nobagne nyasi kata mare manyakach kucho, ma bende mine nobiro kanyakla kiparo ki idhialo godo nyi Nyakach. Ne opare ahinya kuom kaka osebedo motegno e weche makedo ratiro mag joma mine to kod ratiro mar oganda kanyakla. Kech samoro ng'ato nyalo ng'iye ni ne okedo ni mane mine kende, to king'iyo kata mana kite paro mag twak mane ochwal e od bura thuolono gin mago ma ng'iyo ratiro mag nyithindo manyiri ma yawuoyi to kaachiel kod ratiro mar oganda kanyakla. Erokamano ahinya Ken. Jaduong' Jay Bonyo, nikech ni wacho ni ne jaduong' ma koro nika chieng' cha kana luongi ni wacho ni koro lore gi lony mari ne jaduong' to ne okidha ka mo kida un gi gavana, kata kamano kawuono bende Nyasaye bende tiyo mana mariek. Kawuono in emi wacho kendi nikech athagora erokamano. Jaduong' Jay Bonyo, aparo ni tudruok mari gi yawa makoro samoro onindo gi dwa bedo samoro malach moingowa, kendo samoro nitiere gik moko ma isefwenyo kata mane fwenyo kuomgi e kinde ngimagi minyalo nyise nyikwa Ramogi kata minyalo ng'ado godo rieko. Mama Phoebe Asiya en miyo ma kata king'iyo moko kuom chike ma samoro dipo ni pok otime yo makare, chike mag 2 wi 3 mag neno ni kit chwech ok obedo ma onyoro wadgi ahinya e weche mag telo, gin moko ma pok ochopi, to samoro dapenj ni kichiwo ote mari dipo ni mae thuolo makore nyalo miye godo luor makende mar ni ma en wach mochopi kod od bura, koso en ani ng'ato her samo nindo to koro magi ibro mana iki e bwo ibro so e bwo kabat. Erokamano George Bati. Mokwongo en mos mara makende ne anyuola mar Nyagoro, Mama Phoebe Asiya. Apani Ramogi TV ka wabedo kode gi tudruok mogik ka Captain Charles nodhi dalane e chenro mar duol mobet kode piny mogo kode mbaka malach, to chien kanyo bende ne nitiere sigana moro mano atimo mar group moro mar mine machwe agulu Wikondiek ma nene patron margi mano pimo ni nitiere kit luo moko ma kaka TV mar Ramogi kik wawe, momiyo no timo maber motudowa gi group mar mineno mane apani ni wauro latano mobet kodgi piny moneno mowacho na agulugo ok usgi mne chiro kende, gin agulu ma idho nyaka ndege dhi pinje maoko kalore gi tudruok mare gi jogo mong'e mang'eny. Agulu gi ne idho ndege tidhi usgi e pinje maoko. Koro en kuyo marwa makende e lo tim maduong' mar Ramogi TV gi Ramogi FM. We monda wachie nikech koro iseluonga na jaduong' hika bro nyiedhore.
ne atudora gi weche ma Phoebe Asiyo ne timo ahinya to mag chungo kendo siro tend mine gi tiyo achiel e siasa gi mine. Nyalo bedo higa mar 90 kata 91. Ne nitie gimoro ni iluongo ni League of Women Voters. To League of Women Voters ni kanya paro maber ne giwuothe kind oganda nikech Kenya no chopo kuma koro dhi e multi-party mondo gikone mine mondo omanyie kombe mag telo. To kata kopogore gi manyo kombe mag telo to mondo mine bende ong'iye ni kura mabiro ni duondgi owinjore. Mama na Canon Margaret apani na achiel kuom jogo manitiyo godo nikech no biro ga gi buge mang'eny mag League of Women Voters got kawan bondo to na neno ga gi kagine ot kanyo te somo gi ikmaga mago to ng'isi ratero mag mine e pau siasa. George we monda wachie ni jowete na gi osewacho malache wi yariyogi makoro wewa ma dongogi. Ana dwa ng'eyo ni to puonj mane ma jo siasa masani nyalo somo ahinya to kuom Mama Phoebe Asiyo. Mama Phoebe Asiyo go siasa ne higni go duto mokiwinje kama ogwere gi ng'ato marach. Mama Phoebe Asiyo kanie od bura tidhi yudo chike manotere mbele od bura kaka ja od bura nikech mane tij ja od bura. Adwa penje jotendwa masani manie od bura ni nyaka na yiergi bende nitie ng'ama nyalo chunge bath chike mosetere od bura. Nikech tij ja od bura maduong' en loso chike, tero pacho gandana, to ging'iyo ni to piny owacho tiyo nang'o. Tahinya en loso chike nikech chike ema bero ganda. Adwa penjora ni to kuma gintie sani makoro nya neno kaka giywago Mama Phoebe. Adiwa ahinya to mamine manyalo chung' to koni touch Phoebe Asiyo ni ane makoro an kode ane madhi medo rienye chike maloso matere od bura gin magi bro bede maber. Yaragoro kanitie podium ni loso gi jopiny to wacho weche makonyo ganda, weche mabero ngima dhano, ok weche maga wacho koso kawacho, ok weche majaro joma yiere, ok weche modok kor ka chiena ni mane ka koro chalo ne ka gimo loso gi jopiny. Jo siasa waduto te nyaka ng'iye ni kit siasa mane manogoyo to mago to higni kande to gisani gi lony gi tudruok manitie ging'iye ni au bed siasa ne magigo sani oganda wa kaka joluo dewan kanye siasa mamuol, siasa mang'iyo ni jopiny onego go atua kowuok kaka dhi kacha, siasa maneno ni ka in jaod bura to tiji nitie monegi time od bura ok miel kor piny. Jai angini kapok wa umo kanyo. Jo siasa wacho ni ng'ato chung'e gire makoth go oko. To in awinjo kibruyo gi wach moro ni jaod bura ka jaod bura chung'e chike moro, chikne moro kata paro mar chik moro. Moko sebede od bura kanyo tama 4. To Mr. Speaker sani kende mosewacho. Chik mosebiro godo malongo bende onge. Hapa ni jopiny onego koro penje gi ni to kwa mibiro kani miwa kata chike ariyo miseloso kech mane tij ja od bura. To bende bati ing'eyo ni kama Jay samo dhira go nikech onyuolo wach kata wach maseyai iwinjo ko Jay ka wuoyo to Jay koth nyodo samoro Jay wuoyo to chako medo wach omido kie wach koro nikech osekelo we ambandes tunge matin kami winjo kelo no sama Jay loso ka penjora kit siasa ma wan go ahinya jotelo mamine ma wan godo kaluo sani bati siasa moro ntiere sani ma inyalo luongo gi dholuo ni sexualization of women politics. Yani siasa migoyo kaluwore gi kit chwech gi den mar joma mine. Iduoke ka chiena. Tiduoke ka chiena. Siasa masa moro kidhi e liel to ng'ama miyo momi thuolo mondo wuo kata ja siasa onge gino nyalo wacho koko wacho weche madok gi kor ka chiena. Weche makamagi Phoebe Asiyo nyagoyo nogo siasa ne to nok nyalo winjo weche makoch gi dhoge kata dichiel.
ni mondo gone ng'at mamiyo mbulu nyaki winj ko wacho ni to kaka chung'ni udwa nena ka chalo nade kung'iyo kora kung'iyo gwanda gi kuonde mamoko mokadwa luongo gi nikech piny okinyi to nyithindo bende ni dala ni nyaka mul mana kit chwech mar ng'ama miyo gi weche moko ma samoro juma ni manchane bioje baie moko karwa kacha mwa penji to ang'o ma waneno gi siasa mar maendeleo mane nyagoro goyo ne en wach maendeleo to gidongruok kende nikech sa kawuono kipenjo ja siasa ni to mana kaka je ipenje wachen to chung'ie e bath chik moro misetimo kata maendeleo misekelo ibiro yudo ka onge koro iyudo ka mise manoketo mar siasa cha emwa penjore ni to kawuono kimiyo ja siasa ma miyo manyako madwaro chung platform bende nitiere gima onyalo wacho mopogore gi kit dende gi samoro kako chue maber nikech kochue maber to wambe waneno ok ochuno ni nyaki wachi nyasaye miyo wawenge to be ok wang' achiel ariyo mar neno kit chwech angolo go kwara kwenye kwara to bende kwara to mende mana advantage mar neno ndalo moko nokone koselo sangolo kama to koro gimoro moro moriwe nyime onyalo neno koro gik moriwe nyime to kang'eyo koro mai nyisi ni dogi wanyalo goye siasa man gi lony mopogore ni ok ochuno ni nyaka wadonj mane kit chwech mar dend joma miyo gi weche moko ma samoro ka ng'ato chungo de podium to kelo wich kuot nikech ka sama wacho kama to ang' gigowa to mano be mitne nikech pien wa be wasejingo Kod Perez ano ka ine mangochi neno maler onge mana wach bro wegi kanyo kata bro kete gi kanyo chuny ge manyasaye wakwayo ni mondo mi kete kamo kwe ka chiel kod hocho makina ne familia wede anyuola kod osir gi Kenya mangima jok manyalo pare e yo mora mora e kinde ni maga chandruok wan gi wach makoro mako piny Kenya ng'wecho chakore ji rieyo 2027 to kapok ji ochopo 2027 e kweth mar kaka wanene ka nitiere yiero adundo buora ma nowinjo bed ni nosekata timgi to nikech IEBC ma en duol mochung' ne yiero e pacho ka obedo ka odwa yware mondo ne chuogi koro oganda obedo gi geno ma girito kata kamano chaka koro ler moro neno ne oganda ma oting'o oganda mawuok e kuonde chung'od buche mopogore opogore achiel kuom gwenge ma Nyanza en kar chung'od bura ma Ugunja ma bende nyaka gie sani pod rito mondo giyud yaod bura margi nyocha ka jatendwa Jay Bonyo kachiel kod Ken Mugao wacho ni mondo wanoni ni to oganda jo Ugunja ikore machal nade ne gigolo duondgi magi wacho ni gidwa ni mondo tim yiero no mapiyo nikech koro osechung duol mar IEBC penjo en mana ikruok mar IEBC ni nyalo margi omenda moketnegi kachiel kod ikruok mar jopiny bende nikech siasa bende koro nika do bende pod nitiere gi weche mamoko weche madoni godo ting'o mar ng'iyo ni to gin gwenge mage minyalo pogi kata minyalo ng'i duong' mar kata lach margi mondo ne ni oganda yudo jochung' koluwore kod kwan mag oganda manyalo chopo ne gidongruok wachaka chaka kodi jadung' Jay Bonyo ine makoro ni wach ni e lweti IEBC kaka wanene sani thuolo dong' machuok omenda bende ne ong'is gi gitigo omenda maber kaluwore gi John Badi kik giyaka ahinya nikech chal ka gima piny Kenya ni odo bedo kod IEBC matiyo kod omenda mathoth ahinya weche mag bajet magi nyiswa ni to iniwuon kakinene gi kaka IEBC ochugore sani gidwaro manitiere sani geno mar oganda jo Kenya chuny mo oganda jo Kenya osebedo gi IEBC mokalo chien ang'o ma geno go abed ni commissioners mag IEBC go ni ka tang'e ni samoro bende achiel kuom gi winjo wa sani yes da wacho ne gima yot chiemoro chuth mbele pek ichiem chuth mbele pek nikech bati gigo magidwa timo e buo higni 2 nonego bed ni timo e buo higni 5 mano mokwongo nikech kane osedhi e yiero mokalo morumo yes tiko ni onego bed ni chako pango yiero manyien tineno ka wakawo higni 2 kwa onge commissioners tiko ni IEBC ni en commissioners secretariat cha gina jok matimo operational issues but gik mimanye paro midware kogno to commissioners gi ema timo nyaka chairman bede to gi jalupne to gi commissioners mokabich manyose bedo ka onge kaluwore gi manwaneno mok wadwa doke ang'o miya wacho ni gichiem chuth mbele pek mondo itim
yiero madundo 23 e piny Kenya kama ngima moriwo nyaka Ugunja. Mokwongo idwaro omenda mang'eny. To omenda ni nyaka igone budget. King'e ni budget ni wagoye ni Ugunja dhi kawo kama kama, Banisa dhi kawo kama kama kama, Kasipul dhi kawo kama kama kama, to gi Baringo Senate dhi kawo, nyaka igo kwano no maber. Ma samoro bende secretariat nosegoyo. Ting'e ni kata secretariat ogoye kamano, to mondo pesa ni wuogi commissioners nyaka tim ang'owa, nyaka bedie. So yiero 23 madundo ma nyaka gitim. Tapani chik bende nitiere mawacho ni kodong' en higa achiel to ji dhi ombulu ok onego gitim ang'owa, ok onego gitim yiero madundo. Apani mane ma chik wacho koko to nitiere time frame mochiwo. Mang'iso ni wan ne ochawa chomo dwe mar 8. Ombulu ma higa nyien mabiro 27 ibro tim e dwe mar 8. Mang'iso ni gin mna gi higni 2 flat. To kwa ng'iyo chikno to ng'iso ni ombulu ni nyaka go kapok oromo dwe mar 8 higa manyien. Duoka gimar 2. Nyaka gindik jogo ombulu manyien. E go ombulu ka endiko jogo ombulu ka nitie tieng' diriyo. Yes. Nitie gimiluongo ni continuous voter registration. Ma bendo kosebedo katimre kuom higni 2 na gi nus. Ma in inyadhi adhiya ni romo higni 18 tidhi ka IBC machiegni kodi tindikori. Then nitie gimiluongo ni mass voter registration mopano bendo nego gitimo higa ka higa. Mago bende dwaro omenda makor gi lach gi chenro mathoth. Mano pok gitimo. Mar adek en puonjo ji voter education. Nikech nitie ng'ama nogo kura higa mokalo. Nitie ng'ama nyien makore kadwa dhi go kura. Nyaka puonjgi ni to kura ni igo nang'o. To kura ni ang'o miyo en important. Momiyo nyaka igoye. Mago gik ma nyaka gitim. Mapiyo piyo mondo ang'e jowadwa gi wach en ni gigo ma commission ni dwa timo kochakore sani kawuono nikech ang'e ni nyoge ni Mombasa induction. Kawuone madhi chale ni gidhi bede ofis mokwongo. Nyaka wadhi e yiero gin gigo malach. Tachiel kuom gigo ma nyaka koro gitim. Yes. Nikech magi to nie chik, magi nitie tim ma nyaka gitim, gidagi giyie. Gino ma nyaka gitim en duoko mbi mar IBC. Nikech nitie ng'ama nodhi ombulu higa cha gi geno mathoth, to duoko no kobiro kaka odwaro. To en gi pache gi jogo mohero manokone ni IBC emanorocho ratiche. Mopande ne samoro no wang'o kata mna voters card cha no wang'o. Makikone ni IBC nitie bro dhi timo yiero to koni mano mari okadonji adak kata gionge. Gimiluongo ni public trust. Mane tich maduong' ma commission ni nigo. Mar ariyo nitie kweth jo Kenya matindo machalo Ken Mugagerege. Jo Gen Z. Jo Gen Z gin gidwaro gimiluongo ni instant coffee. Ma en chai ok girit ni ne chwake maber moole chak mokete majan mochunge kore kokete birike kokete mesa. En kobiro nikech kaya to dware sano. Jogi ng'enygi ang' ne gi ng'wonona. Gimiluongo ni katiba ni ok gisomo. Nikech katiba wa mar Kenya kani ber nyisi okan kokan gimonego tim gi kakitime. Gin ging'e ni IBC ni William Ruto motimo ang'o oyiero. Gin kumidwa dhi konege ni jogi nobet kamoro modadho gi mong'mi max moket kanyo ogidwa winjo. Gin ging'e ni ma IBC mar William Ruto. To William Ruto keto IBC ni mondo yiere kendo. So commissioners gi nyaka timatek mondo gipimne wahiagi. Gipimne joma tindogi. Ni kaka nwabiro ofis ma yo manwabiro good ofis. To gimomiyo wan ka mondo watim yiero maler maber. Yiero minyalo tim ang'owa, minyalo puodhi. Transparent, credible and verifiable.
So mane ting' maduong' ma gin godo kuom higni 2 ma gidongo do. Erokamano Nyakor Peres, wach mar IBC nitie kod wach kendo en achiel kuom gik ma samoro nyalo kelo ng'ur kata kopogore gi yiero madundo. Wach mar Majayo Lidho mar ndiko jogombulu manyien kaachiel kod medo ndiko jogombulu ma itimo kinde ka kinde kaachiel kod luoko e register mar buga IBC kata kwan jogombulu e pacho ka en gima oganda nyalo bedo godo gi chich ni nyalo ti godo kata mana gi josiasa yo magala mar gajo ombulu bende. Ere kaka mae ndi winjo bed ne timo thuolo matin modong' ni? Aparo ni kaluwore kod kaka jakom noseloso, ing'eni nyaka to chiw geno. Kaka winjo jay wacho ni weche to tek to nyaka chiw geno ne jopiny. Ing'eni ndiko jogombulu bende tich achiel kuom tije matek ahinya ma IBC nigo, nikech thothne iyudo ka nitiere gik mathoth matimore mochakruok kuom puonjo jopiny, chako lendo, keto masindego bed ni gitiyo, nikech kata ma ndikruok kaka jogombulu be pod itiyo gi masinde. Ting'eni samoro king'iyo ni masinde manotigo do higni mokalo, samoro nitie moko makoro sani ok nyal tiyo, samoro nitie nyiewo mowinjore bed ni gichak gitimo nyiewo manyien, samoro gigeni gitiyo kod lony manyasani ma samoro moro cha osetiyo ok inyal tiyo kod ing'iyo gimiluongo ni software manyien. Koro nitie weche mathoth ahinya ma magi duto pod dok mana e budget. Jatend migawo mar omenda John Mbadi nosewacho ni pesa mar IBC to gidhi bedo ni giketo aruya nikech nitie gisekete pachgi ni onjore bed ni gigolo omenda ma kamago. To ndikruok kaka jogombulu en gino manyaka to dhi keto IBC kama tek nikech ing'eni IBC sani kore sundo gi kweth mathoth ahinya ma pod ok okawo ombulu mang'iyo ni ombulu ne ma samoro ginyalo biro timo godo lokruok winjo giwacho oko kagi. Sama dhano wacho gimiluongo ni 2 term, 1 term, half term go, to gigo duto duokowa e ombulu. Nikech sama ngidwa ni mondo mi ng'ato oseyiere kik odok kendo tionge ombulu, nyiso ni teko mar duoko ng'ano pacho ionge godo. Ng'ama no tere mondo mi odhi oticha samoro ni gombuche poro chako duoko dok tiyo kendo. Koro nitiere ji mathoth ahinya madwaro ombulu, nitie ji moseyudo pande ma pod onge ombulu. Koro IBC ni kod ting' maduong' ahinya. King'iyo ng'anyo manotimore higa mokalo, thoth joma ne obago ng'anyo mar rawere ka, thoth gi onge kod ombulu. Koro magi duto gin joma sundo IBC. Koro gi thuolo ni taparo ni tich nitiere matek nikech siasa be koro nyaka donje iye. Nitie ng'ama era ni mondo mi chenro no kik dhi kare. Nitie jasiasa moro ma de gomba ni mondo chenro no dhi kare, eka en bende nyalo yudo kaka de oyude jogombulu moko ma bende sire lwedo to koro gin gombulu sechego. Koro aparo ni kanyo to siasa dhi tuge ahinya. To mana kaka ne osewache motelo ni IBC ni kama tek nyaka gibed kod pien motegno makata kondhun to ok ng'er laki nikech waseng'eyo kaka osebedo katimore kinde mokalo. Inyalo teru ga paka makoni magikone gik moko ok chop kare. Ng'eni kata mana sani nitiere paro mag chik ma IBC rito mondo od bura otiekre godo mondo gitim lokruoge mowinjore bed ni timo. Ng'eni chike mag yiero gi iyudo ka higa iyudo ka koro thuolo ka koro higa mar 2024 ka nochak ni timo lokruoge moko e chenro mag yiero owinjore bed ni koro ichopo gi kare. Kata samoro nitie chenro moko chike manotigo e yiero mokalo ma koro giwinjo ni owinjore bed ni gitimo ne lokruoge ma kamagi. Koro magi gidhi gitimo to gitero ne od bura komiti mar chenro mag chik mar mondo mi timne nyatimne gi lokruok. Kapo ni od bura othiro gi moko timo mago mapiyo tiyudo ka samoro tich bedo matek. Kata mana chike matayo chenro mag campaign gi mag ndikruok gi nitie mamoko ma koro nyaka to od bura chak kadhne gi kendo mondo mi med ridore obed motegno. Koro magi bende ka od bura korido ne gi mapiyo to biro bedo matek ne gi. Chenro ban ndikruok ni ing'eyo ni bende weche pod nitiere ka nikech king'iyo kata mana kor gwenge kuonde ma oganda wuokie. Iyudo ka ng'ur moko bende pod nitiere ni kwan mar ji omedore to kata mana kweno manotim mar census gini ka iwacho ni kuonde moko nokotimo maber. Koro pod nitiere siasa bathoth ahinya ei wach mar ndikruok ni. Ting'eyo ni kopogore kod IBC iwinjo ka jakom margi ne wacho ni onge kuo moro amora ma gibiro timo ne ng'ato. Ok ochuno ni gin manyaka gitim kuono. Kuo mar ombulu be luwore gi mise moketi e alwora mar masinde ma IBC tiyo godo. To nyalo chakore kata mana gi kar ndikruok ni. Ma samoro IBC owuon ma jakom owuon gi commissioners mage to ng'eyo ni weche ber kendo masinde beyo to ng'ato oseluore toke kuchocho ma chieng' michako ndikruok ni to en kanye mondike joma nosenindo gi joma nosekinde. Koro gin weche ma pod tek. Ting'eni
gima timore ni koro kitimo gi aruya to makosa bende dibede nyalo bedie. Koro nyaka IBC bed piny motegno, kuku mar telo mar IBC miluongo ni secretariat nyaka to bede twich achiel to kod commissioners mag IBC to kod jakom mar IBC mar ng'eyo ni to kaponi timo gimoro to dibed ni nitiere maling' moro mopondo manyalo miyo chenro ma itimo kata kobedo mana mandikruok mar jogo ombulu ok timre e yo ma gikone biro kelo ng'ur ni gini samoro nokwale chakruok mare kane ji timo ndikruok. Koro en gima nyaka to IBC mi pek. Erokamano nya Ken Muga. Governor, ka wang'iyo tinendeni e thuolo mokalo chien ne waneno ka kombe otito ng'wech mowuok e IBC kowacho ni oolgo kaluwore kod gik mane timore. E thuolo manyo yiero mokalo waneno ka Cherera Fo obedo gi Chebukati 3 bende ji obedo gi ng'wech dang' ni obet. Nitiere legal reforms kata ikruok mag lokruoge mano wach ni bende timo mag chike kaachiel kod mag chiwruok bende kaka ng'ato mar tino ni yiero bedo makare. Ka wariwo gigi te kuwuok e weche mag yiero adundo nyaka koro weche mag neno ni achiel mar oganda gima ne jai wacho ni bedo gi yie duoko geno mar oganda jopiny ni koro wan kudu gadieri no biro timo gima kare. Ma gin gik mowinjo bed ni IBC gitimo ang'o sani nikech thuolo be koro tin. Aparo ni gima onego gitim en gima Ajeyo chako kawacho cha. Dichiem chuth. Ni ka nitie mogo moro e nyimgi to girirego araka ka ji matumbo moro to girirere gi chiem chuth. Gin gitiekre ga tieka maka kado moro jwas moro nitie to giro aroya giro aroya to giyude nyuka moro to gimodhie bas nikech adir mantiere ni mbele ya IBC lich ka kuma koth ae to kotha korwa kocha ntiere ka sama koth dwa chwe tino ko ae got waluongo ni got Kotutu kino ko luwo ikisi kocho biro mani ng'eni kodhno chwe kino ka kodhno luwo nitie koth machwe to gi koth mok chwe kuma IBC dhi lich mama ni adier mowacho kai to be kaka wanene ka ding'eni bati watenega tena kaka entie ni IBC ni kama tek to ok commissioners gi moketore kama tek ni kende to bati wachaka wacho ni nia penjruok ma penjora kama bede ni ka po nono nitiere ng'at ma nong'eyo dweche auchiel mokalo ng'at ma ne dhi bedo chairman mar IBC kapok obedo iwinja po nono nitiere ng'at ma nong'eyo dweche 3 mokalo ni en ng'at mane manyocha ne dhi bedo chairman mar IBC to chairman no bende sama owuoyeni oseng'eyo ng'ama dhi bedo president 2027 ber dweche 3 mokalo ka dipo ni nitiere ng'ato Kenya kae mane samoro ka ni penje to nyisi ni ng'ane ma dhi bedo chairman mar IBC ni tiende ni chairman mar IBC no bende sama owuoyeni oseng'eyo ng'ama dhi bedo president To kane gikia mano koro mbaka machielo iwacho ga ni telo ikawo kijado na bini abi chunyo wach mondo otiekre gi wachni telo ikawo to telo ikawe ke telo ikawo to kare kawo nyaka IBC no bende en part mar kawo telo bende nitiere ng'at ma samoro kama obedo ng'eyo no nyalo kawo IBC mago penjo mibiro tieko gi wiyi duogo e wach mar duong' manie nyima IBC sani bende en gima nowacho juma mokalo to bende Jeyo osego wiye duogo yie mar jopiny e IEBC ni kawuono kidhi e court kata idhi e doho achiel kuom gik mabiro miyo samoro jang'ad buche kong'ado ni bura ni in idhi e od ang'ech to ok ibi pinge ni tuya nang'o tiende ni in gi yie gi doho miwacho ni ok nikech jaji yware koda en nikech onwang'a gi ketho nyaka wachopi okang' ma samoro ng'eto ma gima wuok ka IBC no ok chal ka gima nitiere ng'at moro ma lwete ni e tok ka IBC ka bende gin gi thuolo mar luoko gini nikech ing'eyo kinyalo ng'iyo history mar IBC no kwa bedo kode bang' katiba manyien to mokwongo ne wan gi Interim Independent Electoral and Boundary Commission mano chakie gi Isaka Sancha bang 2010 mano kelo white transition ni neno ka bang'e no negitimo negitiyo matek kabisa mondo migiduogo yie mar oganda ka nwachomo yiero ma 2013 bang' gik mano timore 2007 tiende ni bang' ka Kivitu wuon nowacho ni kata en okia ng'ama noloyo
e 2027 mano okelo koko pacho ka jine onge gi mae emomiyo Johan Kriegler mane jang'at buje machon e piny mar Afrika ma milambo nobiro kae motimo nonro mochiwo report mare koro ne nitiere pek mar neno ni oduok yie mar jopiny kuom IEBC ni nikech en ye jathek ka gigi nobiro 2013 ka ji ne dhi ombulu ineno ka yie ne nitie independent duol mara Isaka Sano noduogo yie sama ne gibire weche mag teknoloji gi weche mag lony manyasani ma dhano noyie ni ka ng'ato ne kawo seche 72 kapok oya Tharaka Nithi mondo chop Nairobi to lal mana kamoro ka en na Thika Road ka githedhi e gik moko miyudo ka KICC seche ka ng'ato ne kawo chiegni juma kapok ochopo to mana ka sipul ka bondo ka olalo kiyude emomiyo nokelo weche mag teknoloji gi to noduogo introduce gimoro ni wach mar server e kama koro server ni wuokie tineno kombulu mokwongo dhiedo mokwongo Supreme Court wach mar server ni ne nie diere bati ombulu jo Kenya chiwoga kendo mondo riedo gokinyi mamano be oktabu kata mane by elections mineno wachomogi magi IEBC dhi tayo maber de samoro challenge magi dhi bedo godo en mana turnout kende jok madhi wuok ko mondo dhi ogo ombulugi but omenda gi dhi yudo koro turnout kende madhi bedo kaka pile ng'eyo by elections turnout bedo ga mapiny koro mano to pek onge magi gi dhi tayo maber kama koro nyaka giwuothe gi jopiny kachiel ma gidhi gi jopiny ma giduogo yie en ka ji ochomo 2027 ing'eyo ni wach teknoloji ni omiyo kwalo mbulu yot nikech constituency ka ing'e ni onge wach mar server en ikwane tilande constituency kanyo to selandi ni mbunge mar ing'eyo onge gimoro kia ni pod kia server kia ni gik moko lali diere ka to jakuo bende makwalo gi teknoloji ken biro koni ni tije yot opogore gi mayande kwalo gi kalam mindike gik moko chon kokitimo nang'oja en tije yot koro ting ma IEBC ni godo ka en nying mokwongo cha ni independent kichako gi IEBC yani duol monego bino diedo kar kende to negi teko mare mar tayo tijege mae kama koro mondo mi odhi oduog yie mar jopiny kuome maka jopiny onene kama to jopiny neno ni bas oler ka jadolo machon ni jodolo masani to oler ka padri machon to masani ichido chunyara dolo jadolo neke ing'eyo ni ochalo jadolo manyomienore gi chilo chien kacha masa moro oyude kanyo otumo ng'ate od koyugi koro koseduogo koka chieng' Jumapili kendo chako duogo do yalo to ai marach ni jo kanisa gi bendo ng'eyo ma ya IEBC ma wan go sani koro biro oginene oulo richo biro nyise ni ulo richo bas ber nitie lamo moro wan ga ngile nyo nyimbo kacha ni ulo richo koro kose ulo richo to kata ulo richo kamano to jo kanisa pod nene ka ok ochal gi gino mae kama IEBC nitie sani koro kata doko ni owacho ni rembe Yesu oluoke kamano to jogi temo ng'iye ni wadwa ng'iye ne mbele ka uning'o wang'e ne joma welogi to bo chalo ng'ama kosore nyarombo dhi nono koro jogi chich gi jadolo gini ma en IEBC koro en kama tek ni to binyalo weye gi mine moko dhi go de lalruok kende mane ombulu e mine gi to bo nyalo lalore kodgi koro mae kama pek mar gini nitie koro mae to en ting ma jo Kenya gi kaka IEBC obiro wuothie gi jo Kenya gi political parties mantie election observers ma bende imitiyo godo seche moko weche mag rocho gigie koro wan kama pek makata IEBC onge gi answer nikech kama wane ni pod ok wabetie kende history mar Kenya Nyakwaramogi mana gi kama Governor Gweno ogoye gono Nyakwaramogi wadani wadhi yweyo ma bende tero wa weche manyien achiel kachiel Ramogi FM mondo giyud weche ma osetucho chakre piny nyaka gie sani ka bende wan ka yweyo moro mana madundo e kinde mobiro duogo kapod weche manyien dhi nyime Ramogi FM to wabiro ng'iyo moko kuom ote mawuoro namba en 3 3 6 0 0
Facebook Ramogi TV Kenya, bende mbui mar X1 @Ramogi TV KE, kata bende kioronwa Ramogi FM mondo wabed ko wang'eyo ni pachi en mane. Wakaw thuolo mar yweyo ka udugo pod wan gi twak. Wach mar IBC ni pod wabro goyo mbaka nyako Ramogi. Ng'eyo ni to bende giikore mar timo puonjruok mane Jay oselidho cha ne oganda, nikech puonj ni e gima bro miyo oganda chako bedo gi yie kuomgi, nikech gichiwo puonj maler gadieri manitie. Wadhi yweyo ka waduogo kod weche mamoko e kaka wanene kik dhi mabor. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, home of discount. Pay and we'll handle the rest. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno, kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng'. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Odusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Mondo yud skiza tune mar wendni di mana star 812 star 784 hash to ise mana yude. Ramogi TV ene od joweri duto te.
Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo curriculum design uchinj. E chenro mar rameny piny, sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Akoro mbajo ng'ato mar rameny piny. Chick by. Machiegni kendo nyako Ramogi bang' wuok iwe adundo e Ramogi TV, Ramogi FM pod nikod iwe mar yudo weche manyien. In jalo ma yudo weche gi kokalo Ramogi TV. Wadani wakawe moko kuom ote ma usebedo kawuoro okinyi ma kawuono mondo wang'e ni to in kodwa e yo machalo nade. Jal moro penjo ka ni Raila ne owuoyo e go kura go pande maonge register be nyalore to go security mag returning officers gi gin to dong gimbe gin gik manyalo nyayo weche mag ng'ato wewe gimoro timre nikech wacho ni oloyo ngimane mondo ariti kata weche dhi kethore mbele to bed ni kethore mbele. Mano penjo mopenj ka kod jal moro kondiko na nyinge. Hello, ma and Dennis Okoth mawuok Ndhiwa. This IBC panel emadhi bedo the worst in Kenyan history. Heri the late Chebukati, sina imani na hii. Mano kaluore kode. Mano Dennis Okoth mawuok Ndhiwa mawuoyo kamano. Lakini donge en adier ni nyalo bet ni ok wasomo katiba maber, lakini wang'eyo gima watimo. Ruto oyiero ng'at mabiro yiere 2027. Ne opango ni 2027 oketh yiero to ne wang'eyo chon. Emomiyo nochune ni oyiere jatend IBC to nyo oyiero mana ng'ama biro lande kaka jaloch nikech ong'eyo ni Murkomen kende ema biro yiere. Wan be wang'iye ok wanindi. No retreat, no surrender. Mano jali okondiko nyinge kar kino ndiko ote mochinya ahinya. Imne kaka iyiero jakom commissioners mag IBC. Ruto itero ne na nyinge. Ma bende Nadeko nowacho no ok ter na nyinge achiel. Penje ni to bende nyalore ni Ruto nyalo tero nyinge ni ng'at makone nyinge. Nitie process. Koro giyie ni ng'ama nitie ni process ema nomiyo Ruto. Okay. Gilbert Olik gawuok Awendo. Siasa mar Kenya ni norumo gi kaka ji machalo kaka Shikuku, Asiyo, Anyona, Serone, Chelagat Mutai, Koigi Wamwere ne nitiere telo. Sani to jo siasa di mana nikech misara. Mano gima wacho kaendi. Mano iluongo ni Gilbert Olik kawuok Awendo. Kasto Ramogi Engineer Obiga Kalausi Jawaya Jarodi. Mama Phoebe Asiyo nego siasa mag dongruok kwa mama Masani nego siasa mag dendgi kaka chwech gi chalo bure kabisa. Mano gima wacho kanyendo. Aparo ni magi mina mana weche mabende nuwa aselieko motelo. Penjo en kaka inyalo go kura e weche mag kaluwore kod gima oganda ndiko kaendi. Ne Raila Odinga nowacho ni nyalo go kura maonge kod opande maonge register. Be nyalore adieri mondo ng'ata mosechopo higa 18 mane kod opande to nyalo dhi mondo ling'o ombulu mare. To kapar ka nikech chike mag IBC bende nitiere. Apane wanyalo go wiye gi kanyo mondo wang'e to ng'ato wacho ni IBC ma oneno masani ni to emoneno karache moloyo pok gichako kata tich ten kuwuon koseng'iye orach nyowuoyo orach no rado kodika to mage gik ma wacho ni duoko geno e tich maduong' ma commission ni godo nikech ka japiny ma pok nogo ga kura ageno ni bwana no to sego kura to nitie nyithindo mang'eny ma pok nogo kura to gine manyine no gi endara koro konegi ni kura ni en gima ber to konegi ni kuch gini kata ka gigoe to duoko madhi buoke en duoko ma nyaka giyiego to kapo giyie gi duoko no to nyaka ging'e ni sami dhi e booth kacha to in kendi ineme yiero ng'ama itimo ang'o ng'ama idwa emomiyo gima wadwa lose miluongo ni voter education yes obro kawo ting' mapek
nikech kaka ipuonjo ji e kaka giwinjo wach te kaka gibedo medo gi geno e gima ipuonjogie. So commission ni nigi ting' mapek kabisa nikech ji ng'iyogi to mna kaka Fred wacho to igodi to jadolo manyo oyud koyugi ni to koro duogo e altar ka to ero kwa wang'uono osechiwore ni koro nyo timo marach oluoke gi remb nyarombo kendo to kit miel ma pod omielo e praise and worship ka dak chalnwa sasa naenda majuu bas dak chalnwa yes mage to ma ji pod ni godo emomiyo puonjo ji ni en ting' maduong' kabisa. Ting'e ni bende e puonj ka nikech samoro anyayudo ga nafas ma puonjo ji gigwa mwatimogi en ni inyalo bedo gi puonj maber to in ni japuonj aina mane mano bende nitie nikech lesson plan itimo maber syllabus ber schemes of work in go maber lakini kidhi chunge mbele nyithindo ni dwa puonjogi kidhi chunge mbele students ni dwa puonjogi bende ginyi ka japuonj maratiro magi midwa puonjogi ni gidwa winjo koso gin gibete class nikech ne en search home science to japuonj osebiro to japuonj nyaka kaw dakika ne 40 to kosetieko to gibano buge home science gitimo ang'owa gitieko go girito lesson machielo mago bende nitie. So nyaka gi structure gi maber nyaka ging'i ni to gi map Kenya ka ni to nitie oganda machalo kama wadwa puonjana nikech adira makende George en ni puonj midwa dhi timo Masawa ka pogore gi puonj midwa dhi timo Rift Valley to pogore gi midwa dhi timo Mombasa to gi midwa dhi timo Kaluo maki bukri ni dwa tero template achiel ne midwa puonjo godo jogi te tiae nono rang'iny mar geno bopogore ken mana kama igoyo wien nikech magi gin ote mag oganda to oganda gi magombo mondo ging'e ni to IBC ni ting' mar en mane to puonj mane jayu kelo wach moro ni kik IBC uti gi buk achiel mogo chap achiel gi ng'at achiel ni mae magidhi tiyo godo e Kenya mangima ni kura yako ni haki yako your vote is kura yako sauti yako ni owinjo bed ni gibedo puonj mong'iko ni to jogi winjo gi geno margi kachiel kod dwaro margi chalo nade ma bende en gima dhi nikech magi gik ma kong'iyo to thuolo mar IBC ni godo bedo machuok gi gik miwachogi samoro iyudo jok manyalo timo gigi ma bende koro orwake miganga moko e igi ke samoro kitero kumoro ma ji samoro IBC bro no bro dhi kaka ji dwaro gika en Masawa to dhi kaka Masawa dwaro ka en Kaluo dhi kaka Kaluo dwaro ma dhi kilo dwoko mane ni IBC ing'eni IBC ondiki mondo ti ne jopiny e lwasi mar siasa to be joma ondiko gi e tich kiweyo ni koro kaka watieko ne japiny machulo to joma ondiko gi e tich gin josiasa to kata mana jopiny kapo ni jopiny ema ndiko gi e tich to jopiny ondiko gi e tich mondo gikonye tayo siasa obed maber siasa koro kel jotelo mabeyo geno pogore nikech lwasi mar siasa igeni sama siasa nitie kaka yambe ringo to IBC bende gi jolony magi nitie joma bende ng'ado ne rieko ni kidhi Kisumo kacha sani koro lwasi ber nikech ji thothgi winjo ka koro lwasi mar siasa dok korka kor gin e sirikal samoro puonjo gi nyalo bedo mayot nikech boko chuno ni dhi puonji ahinya keche idhi mangiso gi mana matin to gisekwanyo to samoro ng'at mantiere Masawa ma Rigathi Gachagua no osemiyo wach mong'ise ni gini chal ni nyalo kwale en geno mare koro tin ahinya e IBC no koro nyaka lok pattern kidhi kono koro maling' mana kaka ineno kichiwo ne bede migepe moko mag sirikal IBC bende nyaka bed kod maling' mar ng'iyo ni to lwasi mar siasa chal nade to ginyalo puonjo joma nade e yo mane to budget mar puonjo ji kama nyalo bedo maromo nade nikech samoro kata mana rita mar jogo ma lemo kuondego kata gin jo IBC arita mar gipogore ni kako rangi golo ng'ato tero kama samoro nyalo law ng'ato koting'o gige mag tiego jopiny kuonde mag gidhi chokore to samoro kedho lande radio malan wacho dhok makama
to ang' ne samoro ji orote maricho richo kata samoro jomoko ba yenje. Koro nitiere gik mathoth ahinya ma bende IBC nyaka go kwano to maling' ma bende gin bende miyogi gi jogo ma oketi ma mondo mi ochiw maling'. Nyaka to gitigo e yo makare mar mondo mi kapone gichiwo ote to en ote maringo kaluwore gi lai manitie kendo maringo kaluwore gi kaka geno mar dhano nitie. Pogruok mar ji bende nyalo biro kaluwore kod kit somo kata rang'iny mar somo bende dhano ochopoe. Kaka idhi wuoyo gi ng'ato samoro e kor gweng' piny kacha opogore kaka idhi wuoyo gi ng'ato ma samoro en jago ombulu mane pinje maoko. Koro pogruok ma kamago bende bire. Lony mag teknolojia bende nitie. Ng'eni sani kura masani wang'iyo ni en kura modhi korka weche mag mbui gi lony manyasani. To nitiere ng'ama samoro kata bed ni en mbui gi lony manyasani kata mana kinde mego kura cha nitiere jomoko ma bende kata mana lwetgi kondhany kama e masin cha tok yudre. Koro nitiere kaka ichopo ne ji ka ji. To omiyo chenro mag puonjo jopiny en ga tich matek ahinya ne IBC. Mowinjore bed ni thuolo no bedo ga malach mar mondo mi gitime kidam mos mar ng'eyo ni to wanyalo ng'inje e yo machalo nade. Seche me itiyo kod kuonde mag tudruok manyasani bende nitie mag mbui sani ma IBC pod nyalo tiyo godo. Kanyo bende dhok opogore. Samoro nitiere kak dhok mitiyo godo kanyo mopogore gi dhok mang' nitiyo godo ka kod ang' ilende Ramogi TV ka. Koro nitiere gik mang'eny ma IBC pod nyaka to ketie tim. Jogo matayo chenro mag tudruok ka IBC to kod chenro mag chiwo twak e lo IBC nitiere kod ting'. Ang'eni lony bende nitiere joweto ma nitiere godo e fwambo kama bende ondik ka IBC kanyo mong'eyo ni ka ang' ine TikTok kacha to nego bed ni wuoyo gi dhok machalo nade mondo ang' joko winjie yo mayot. To kaponi iwuoyo e Ramogi TV ka tiwuoyo e chenro mar rupiny opogore ka sama ang' iwuoyo e Ramogi TV tiwuoyo e chenro mar mbak ndalo nikech joma koro winjo mbak ndalo gi joma winjo samoro rupiny mano koro gin samoro joma opogore king'iyo ikgi king'iyo samoro rang'eny mar lony gi somo kamano gigo pogore mathoth. Koro IBC nitiere kod ting' mar ng'injo matindo kendo kete e yo moro mayot mondo kik obed abedo nget achiel ma ng'ato ywaye koni ng'ane ywaye koni kosewe ng'ani moum jogi to jomoko dong' oko. Koro gine koyo ma ng'ama ong'e gima timore e yo nget kucho to onge. Koro nyaka to ng'injo obed matindo ng'ato ng'ato mak kor ka kore ni an awuok gi gima kama makadhi e ombulu cha to mae gima ne IBC otiegane. Erokamano, penjo pod nitiere kama thoth ka kinde ma pod warito mondo weche manyien odhi nyime kendo nyikwa Ramogi mayudo FM yud weche. Nixon Aumo jagongo Nyawita ka nitiere Komarok Nairobi wacho ni anto kade berna to wach mar IBC registered nowinjo bed ni bedo audited gi UN United Nations riwruok mar pinje piny mangima ema nowinjo bed ni timo mano. Kasto inyisa ka ni gavana Ogweno en gavana mar 49 kendo gavana ma Ghost mano ng'ato ndiko ka Wilberforce Otieno ng'isa ni mos na jaduong' J Bonyo Ken Moga Gen Z kachiel kod Ghost Governor Ogweno wacho ni gavana 48 moyier achiel en mar Central Bank of Kenya kasto Ogweno koro mar 49 lokane ni Ghost na nango kan lokane ni Ghost na nango golo gavana ma Ghost yo ken ma je chinyawa wa moro wangano tieke ground ati ko wago ni mnade ere de peme go en nduche mi winjo to kinen mamora office mi nyayude o nduche doge mi winjo Wilberforce ng'amosiep na kabisa Wilberforce ng'amosiep na to ema biro penje ni to help kama eneno nyithindo adi mosemiyo gimoro maonge doya olweny gokinyi sana Barande no wacho ni ji nyaka kaw ombulu kendo joma tindo nyaka kaw ombulu mar mondo giikre ne yiero ni. Baba wacho ni en kod Ruto till 2027 joma konyo baba malo will tell people what koso gibiro wacho ni wadhi goyo oganda jo Kikuyu malo kocha mano koluwore kod weche mag yiero seche magidhi ndikoruok kaka gikwayo oganda mondo ndikre ka jogo ombulu kecho ni kawa nikech wadhi konyo baba malo koro magi gin weche manitiere kae nikech kaka jotelo bende ok kata mana en IBC kende kata mana joma nie nyalo mar wuoyo gi jopiny bende nyalo timo nyisowa ni waseduogo Ramogi FM kendo koro wanyalo dhi nyime gi twak marwa mar puonjo oganda ni kimak gi kanyo yo makare nikech pod wan gi weche mamoko ma bende nyaka walosie. Yes. Aparo ni wan kama tek iwacho ni jok ma
sani ng'eni koro baba mancha giwacho ni gidhi konyo baba malo, baba ma koro konyo Ruto malo. Koro baba ma gidhi konyo malo no gibiro ng'eyo kendgi. Mak mana ni adier mantiere miwinjo kawuok kuom jowinjowa, to wuok bende kuom gima wacho kae ni IEBC ni kama tek. Nitiere wach ma jeyo tumo kacha kawane break, wach mar voter education. Wach mar voter education ne podo tek nikech gima nie wi japiny sani ni to ombucha ni bedhi count. Ombucha madhi goyo 2027 ni mana kaka wasewacho ni e ombulu mar MCA, mar chairman, mar governor, senators ka onge wach nikech server onge ka. Magi gin mar MCA ni ging'eyo, kendo bende king'iyo kata mana yiero mancha ne IEBC osetayo from 2013 2017 2013 17 gi 2022 sama network ni e doho kacha to ni winjo ko kinde mang'eny wacho niya yiero ni ere kaka no nyalo bedo maber e yiero mamoko gite kae to biro bedo mana marach e ombuch ker ni kende. Making'iyo thoth buche manochwali e doho tido ka thoth gi IEBC ne loyo ata malo malach kuonde mantiere by election kata mana e yiero ma e by election ma wan godo sani ok diro mabich e yiero manyocha do gwetho oko ni IEBC no tayo yo ma ok kare mano yiero matindo abich gi kae wacho onge maki winjo ng'ato koni ane ma IEBC dhi landa tibiro yudo kaka no landi no kata kidhi e court to gitayo gik moko e yo makare. Mamondi nuang ka do gwetho oko yiero mar mujumbe kata mana mar governor kata mana mar senator tin kabisa jibiro koni ni tin kabisa kama lweny nitiere ma wach nitiere en wach savani mai kama kuku wach nitie mag senator gi governors gi nigi magi to werigo magi jopiny nigi yie mathoth kuom IEBC kendo kata mana mujumbe gi jopiny nigi yie bora ne gisetieko weche gi nomination kucho ng'at mochopo kucho kaka jopiny ogo echa e kaka donjo kama wach nitie en wach mar ombuch president ni to mae ema biro miyo ji dhigo ombulu kata ji ok dhi. Mae machiwo tana nekech ka ng'ato wacho ni kata ok adhi to giseng'e ng'ama dhi landi. Koro kae kama kuku wach nitie ting'eyo ni yiero mwachomo ni dhi bedo yiero ma iye lieti ahinya. Nikech mobilization maga shago gi team ne dhi biro godo ka giramo kendo gikayo lak gi ni William nyaka dhi dala kaluwore gi richo gi to gi samoro bende gik moneno odhi bedo mbulu ma iye tek tweta mana machal gi mancha ne wan godo cha to William bendo kalake ni en bende mae mochamo kendo nuoyo ok wuoge e dhoge. Koro mae momiyo gimineno je wacho ni to ken bende wacho ni kaka IEBC dhi wuotho gi jogi nyaka gi embrace gimokwongo bende digital technology. Nikech thoth rawere madhigo ombulu gi kata ka je wacho ni ken bende kuom gi to je bende nyaka par ni tintin ok midekre. Tintin ok midekre kano odwa kelo Ken Muga iye kanyo ka jenzi kacha taneno ka jo jenzi moko kona ni Ken Muga ok achiel kuom mo ano ka Collins kaka ginodagi jatenda onge kanyo mano millennium tena dier tintin ok midekre. Koro kama wach nitie ma wach osebede seche 10 but juma mokalo nwanyisi ji biro chiewo gokinyi kendo alano biro miyo report maber malich kaka jo Kisumu no chiewo Ofafa Hall kata kuonde bigo e gigo opong kendo sa 11 ne IEBC oseloro gik moko kendo dhano wuok karom gi kweno koro dhi mbele kanyo tabuonge. Observers bende bro wacho wan ka achiel kuom gi biro wuok kendo giwacho ni dhano no riedo laini maber kendo no yaw gigo maonge gikruok kae to koro giwuok karom gi ombulu chako biro iwinja seche go koro wan Bomas kacha koro wang'iyo to chairman owacho ng'oto jogi wacho ng'oto ang'o madhi mbele imanyo political parties leaders go magi te biro dhi nyime. Kama koro tabu nitiere en koro odundu magigi luwo ka koro giwuok kanye giwuok Oriang primary school ka koro gibiro giwuok Wangapala kacha koro gibiro kaka gini dwaya Gotateng Turning Center kata mana Ringa mondo chop ka
mondo mi koro kwane ka odonji odundu mar IBC kae mato nitie. Koro mae momiyo challenge magin gone kata gidhi timo voter educations gi. Yes. To jopiny biro winja. Lakini gima chando gini ng'at mane midhi tim nade? Kaka idhi land ng'ani nekech bati. Asewacho ni kenda senuoyo ni jo Kenya onge gi tabu gi positions mamoko gi. Koro mae mamiyo weyo IBC kama tek nekech ombulu sani equal technology. Iluongo ni digital manipulation. Manipulation ni tiende ni igwenyo gigi. Kaki igwenyo gigi digitally ka emomiyo okang' achiel ma IBC ni godo sani manyaka gidhi gitim en luoko register. Luoko gik manobedo fed BVR kits ka. Ni neno ka yuarruok moro ne nitiere ndalo mane wachomo yiero cha ni ng'ato nodhi okwalo BVR kits moko. Man wachomo yiero mane okwa penjo to gika nokwal gi to noket gi kanye to nochopo kanye. Okwang'eyo kata ombulu moko ne wuok kuomgi. Ni neno ka sama jakom e ombulu mokalo ni gima jakom ne yuago ne oko yuago gimoro amora to no yuago ni yaw nwa urusava ni wago ye wang'wa nikech wang'e gima ni kanyo. Oze Kamago gini yawuoyi ma nyingi dongo mag yawuoyi ma korgi lach. Ni winjo ka gima ne yuago en server. Ne okuma ne ji oriede. Koro server ni ng'ama nigi control mar gini en ng'a. Wach server ni to gi wach mar technology ni bende momi neno ka no cham chuny musando chon ka ji poko chomo gini. Manyaka sani okwang'e ni ng'at mane mano chamo mano chamo chunye. Koro ng'ato ok bi yuare gi kaka ji dhi riedo bati mondo gini obed mayot ne jopiny. Kaka idhi luok register ni mondi nyinge mantiere kacha digital ni bing'eni kwalo go yot malich. Kaki bing'eni jogo mano osenindo ok bi chir mondo mi ogo ombulu. Nyinge gi bende gol kacha. Koro kaka IBC dhi timo digital audit mar gini kae kama wach nitie. An gin samoro waonge lony mar technology ni. To samoro ng'at mano osetimo programming mar gi to wache ni waje gino mondo dhi ogo ombulu. Gin wawe giwuok kaka giwuok no. Ka kama chuny wach nitie to kae makoro nyaka IBC yie jolony mopogore maparo ni political parties mabiro participate gini. Kari gi ji ochiwo joge. Raila Odinga ochiwo joge. Kalonzo ochiwo joge man gi lony e technology ma ginyalo rango gima nie agulu ne. Magine magiduogo oko ni kaluwore gi gima waneno. To waneno no mbulu ni ok dhi kwale e yor lony manyasani mane ka jo Kenya dhi bedo gi yie. To kamano ok otimore to moko gi mana muro bul. Imuro bul ne be nyalo mana mure ka ji ong'eyo ni bur imuro mabor nade gi mach nikech kikete machiegni gi mach ahinya be no nyalo wang'. Sama imuro bul ni nikech ng'eyo luore kata winjo wach luore bedo kaluore gi ng'eyo ma ng'ato nitiere godo. Nonro mar report moro wuok e weche mag somo e piny Kenya ka. Kendo nikech piny ma ji osomo ma ji nigi ng'eyo puonjo gi bedo mayot afani japuonj jae nyalo duoko mano ni mana in go gute mang'eny. To report moro wacho ni king'iyo piny Kenya ka sani mae gima duong' ma giwacho ni nyithindo mantiere grade mar 10 ok nyal somo gima olos ne jo grade mar 3. Kete yo mayot ne samoro joma nosomo chon nyathi ma ja klas 10 ok nyal somo gima imiyo jawinjo bende ja klas 3 ema somo. Ma nyiso ni Kenya ni kama nade. Nitiere weche mamoko bende nonro magigolo kaluwore kod weche ma kaka gik ma jopuonjre dwaro choche gi ne skunde kwan nyithindo ma pod tiyo gi cho achiel e skunde ma wantiere godo e kinde ma CDF bende wacho ni gitiyo yo makare mar gero infrastructure ne jopuonjre kaachiel kod gik mamoko ma samoro nyalo kelo pek e weche mag somo. Japuonj Jay Bonyo kendo wang'iyo wach mar lony mar oganda nikech oganda maonge gi lony puonjo gibedo matek gibedo tama. Itemo mi wuod japuonj. Yes. Ketiko ni wuod jadolo en jadolo to wuod japuonj iwacho ni en japuonj. Wuod japuonj. Bedang no beda japuonj. Ero kamano. George, hapa ni gima nyaka wawachi. En ni kit somo ma wan go sani ok ni kama ber. Ok ni kama ber nikech gik moko adek kapok adonje ripodno. Yes. Mokwongo en nikech sirikal. Ok apari ni sirikal oseketo mahino
mar bero kit somo manyasani miluongo ni CBC, sani koro loke ni CBE. Mano mokwongo. Mar ariyo, wan kama rach nikech jonyuol. Ng'enywa masani wan jonyuol manigi nyithindo e sikul, kit somo mane wan go opogore gi masani. To chale ka gima ne wageno ni nyithiwa biro somo kaka ne wasomo. Ma kisekawo nyathi sedhire sikul to en ting' japuonj. Ma japuonje mong'e ni nyathini an ing'e na wachoga akia kata unomiu homework niduogo time ot. Han ka somo bondo primary onge homework manomiya. Buki we sikul. Kaka ilore so chiko gi daka 25 kidhi games cha. Iduogi yawe mna kinyne saa 2 gi daka 15 ka Mrs. Atieno Nyakoko donjo klas kwano. Mane sami yawe. So ng'enywa ok ong'eyo ni somo masani ni nyathi koa sikul to bet gi janyuol to gitimo ang'owa to ging'iyo ni somo ang'o to homework manomiyi ni chalo nade to japuonj bende ndiko kamoro gimoro nitie ni diary bende nyaka ing'e ni to nyathini nosomo ang'o to homework mane momiye tidwaro ang'o. So ng'enywa jonyuol ok tim mano. Mar adek gin jopuonj. Jopuonj bende kawo gini ka gima gidwa miyo godo jonyuol punishment. Mong'e ang'e maber ni Jojo Bati ni to janyuol nyathine ni e sikul ka to Jojo Bati somo news ma saa 3. To wuod Jojo Bati ni kang'o doko to godhiambo saa 10 to kore kondigna ne dhi manyiere gweno marabuor to gi kok ongo kinyi bigo de sikul go kinyi. So gini levels 3 emago gini piny. Nitie sirikal, nitie jonyuol, to nitie jopuonj. Mana dwa na wachi kapok wadonjo ang'owa e ripodni. Yes. Nikech abed ni watiyo wate kanyakla to kit somo wan godo ni de yotnwa kaka jonyuol. But pek nyithindo yudo, pek jonyuol yudo, pek jopuonj yudo to gi sirikal nikech onge that coordination. Sani penje jonyuol manigi nyithindo manie grade 9 madhi 10 ka ging'e kuma nyithindgi dwa dhiye tok grade 9 gikia. Nyecha an kamoro agoye mbaka to ng'at gimoro tamo watimo to janyuol moro kong'na neno siebno to kong'na hii kitu ni ngumu kama hii maneno ya CBC na grade 9 na 10. To gima nwatimo pogora apoga gi wach sikul. Nyisi ni mondo wache gino ni e chunye thago chunye kaka janyuol. Ka donje report. Yes. Gik masawachogi ema miyo report ni chalo kama. Mawacho ni kidhi e sikul moro amora ng'eny sikunde tidhi e grade mar 4 tikawo nyithindo 10 timiyo gi gimoro ni som 4 ok disomni. To kiwa 4 mok disomni 4 moko bro somo to kipenje ni gini wacho nang'o to gikia. Miluongo ni reading and comprehension ni isesome to bendi winje no wacho nang'o. Mangiso ni mano nyithinda boro kuma parka ok nya timo penj moset ne gie gini matima ng'owa makalo. Wan kama tek. To kendo chako wacho report ni na hinya nyithindo masomo e kor gweng' to bende koro ni kama tek kabisa nikech koriw gi te to mataun gi manini taboro kuom 10 ok nyal somo to ok nyal winjo. Koro mani e kor gweng' to ni kama tek ye mogik. Nikech gik mitiyo godo e CBC ge samoro serikal ok tere sikunde ma kor gwengi e samo winjore. Koro japuonj chodore. Odwano puonj nyithindogi to gik motimo yo e teaching aids mind godo gi bendo timo ang'owa omanyo kien nikech ong'e ni en e gweng'. Ka koro idhi sikul manitiere dier nam kama Geta kacha Mageta bere ji madhe soda akiana kawo kanye
ma mondo iwuog idhi e center en kilomita 3 tikone nyithindo ni nikech kiny wadwa timo kwano dhiuru om wi peke nyathi ka nyathi obi gi wi peke 100 mondo kiny wakwen godo samoro center no soda crate kawo juma e kanyaka usi to soda crate to nimna gi wi peke 24 to inti japuonj tikone nyithindo gi ni kiny ubi gi wi peke nyathi ka nyathi 100 so report ni wacho ni nitiere gimiluongo ni disparities mang'eny yes ma nyithindo masome kor gweng to gi masome center to gi masome town gi opogore emomiyo ultimately giwacho ni dwaro nitie mondo kit somo ma wan go manyasani ni ogoye mbaka matut mbaka osegoye to nyaka wamede goye mbaka ni to wadwaro somo nade nikech mage nyithindo makangi miyo penj to timo tikonegi ni bas koro progress uru udhi e junior secondary kwa e junior secondary to udhi e senior secondary nyathi kochako dong chien cha to dong chien nyako tieki tingeni mano ke kit somo mwadwaro wadwaro ni nyithindo te o move kamoro achiel nyithindo te obed ni somo to gi winjo margi yot ne gite makigolo nyathi Gobei Primary School tikele St. George's Primary School ka tok chal ne kawendo ok ni koro ni gigi kore ko penjo ni mayo to nyingani to koro atimo nang'o nikech japuonj mapuonje cha onego beni chal japuonj ma St. George's ka gik motime sikul Gobei Primary School kacha onego beni chal gi gik mitime sikul St. George's ka to mano onge emomiyo jo usawa wacho ni wagoe uru machiemo okay igo machiemo Ken Moga igo machiemo ogweno gavana gi jay kendo samoro ji kata janyuol gom bedo gi chuny mar neno ni embe nyathi no timo maber ka koro kel ne janyuol homework to janyuol ne magino osechando kendo bago nyathi mano winjo bed ni geno mare ni kapo ni japuonj no ka winjo maber to janyuol lang ne konya gino bago janyuol ma janyuol kore makie mani nyathi ngini luoro osedonjo ne e gini en koro dhi kia molo janyuol to dhi kia koro molo japuonj ma koro kodhi kum japuonj nyathi madwaro ywak ere kaka jonyuol dwa konyo ka jodalawa mondo riwruok ma je wacho ni tije dek sirikal japuonj janyuol otiyo to chachiel e janyuol be oko nyisi CBC ne romo kode ne diom kokongo kaka ne je wacho cha kokongo ne poko manyo kokongo poko dhi manyo wacho ni nyathi nan kokongo na kia chan nyathi bende gino sebago ka koro baba ma kia kokongo ato kora dhi ni chala de ken aparo ni otek ma nikech bende thuolo ma wadakie sani bende ngima bende tek ne janyuol otek ni janyuol samoro tiyo matek gi thuolo ma gentiere oko molo kaka entiere ot ma samoro ok en ech janyuol nikech ngeni samoro kinde mokalo wan kinde mane wasomo cha kapo ni somo dala gweng to yudo ka samoro janyuol ka ang' osewuok e rundu ne kata me puothe moro mane otiye kapo ni en ng'ama machielo matero dhok dhi kwayo tang' ne yud kata kiduogo lunch to janyuol ne mang' ne yud mang' ne tedni koro matiende ni en tie ting'eni tinde ahinya to kuonde modake makoro piny orie bombe tiyudo kata ka janyuol lunch kine ochame ode to en off kata samoro en jumapil moro koro janyuol masani onge machiegni nikech samoro pek mar kaka piny chalo koro emomiyo seche ma iloso kata chenro mag somo gi to jogo ma bende tayo chenro mag loso chenro gi ujire bende ma duto giketo e tim ging'eyo ni gini kata kapo ni wakete janyuol nigi ting' to ting' machopo kode e rang'iny mane mak mana ni CBC king'iye paro mane nitiere maliw en ni ok owinjore bed ni kete kaka kum ne janyuol kata ok owinjore bed ni keto ni koro janyuol liwe embo kete kamoro mang' ne nyathine fwenye ni kare embo kia gik moko ma samoro ang' ne kel ni kwano moko no ng'is janyuol otimni to samoro gino ne timo higni mathoth kata ma 30 mokalo integers ma ikia kata ni koro kikawo -2 plus positive to samoro no wiyi no osewil go nyathi yang ne fweny ni kare baba bokia gini tinge kaka baba janyuol ka janyuol kani ot kato ga koro okapar ni paro mane nitie ni koro niketo janyuol e kum machalo kama gima ne nitie ni kapo ni nitie gik moko ma samoro nitie alwora mari ma inyalo konyo nyathini timo samoro ni kada kod lonye go opira in koro pichi ni samoro king'eyo ni nyathini ni en beno nyalo kawo kari titege mane opichi cha to kapo ni en tedo mane yot ni kech war kana kinde mokalo apare ni yoro wa samoro ma wadhi
wabi kod tong' moko e skul kani puonjowa home science primary mane wachiedi en mani koro sani omedore gi lony moko e wiye. Koro en mani samoro puonjruok bende pod ok omi janyuol motegno, kech samoro japuonj ting'eno tere e tiegruok mar bedo japuonj motiege mobedo gi lony mar kaka onyalo puonjo nyathi, to samoro janyuol korka weche mag somo ka ok omiye tiegruok kata ng'eny kaka omi japuonj cha. Koro en inyalo mana weye gi ting' mar janyuol mar ni to alwora ni kanyo en yo mane minyalo sowo godo kido maber, inya sowo godo tim maber, inya sowo godo jiwo talanta mar nyathini, inya sowo godo tegno mar nyathini mondo donje wiye. Ka en luoko sende, en ywe mesa, en moso welo kodonjo, en gik mamoko be dho ngere luongo ni soft skills. Ni koro samoro ng'ama duong' kobiro titimo nang'o, ichung' e kom, koso ibedo piny, koso gik makamago. Koro mano ting' ma janyuol bedo godo. Mak mano wayudore kama tek nikech bende chal mar lokruok mar piny gi ochumi bende manitiere. Ka wuok e mano but nikech saneno ka thuolo bende dhi. Report mar Usawa ni otemo menyo kidienje mag somo gi. Achiel kuom magi meny ahinya en mar ECD. Ma bende en somo mar nyithindo matindo maraga ma bende koka wuok to koro kanye mwacho ni somo chakore godo. King'iyo sani ECD wa ing'eni thothgi kaluwore kod kit gedo mar bedo kod klese to kod gik matayo chenro magi mapile ka pile skul kanyo, counties o meeting makamano. Makmani sirikal to pod loso chike malo kama tayo chenro mag somo chakre piny nyaka malo. To ECD ka ifwenyo ni pod nitiere rem gi fuok manitiere nikech sirikal ma counties gi samoro nyalo margi mar omenda magiketo ne chenro mag ECD okosebedo makare. Mayudo ka nitie kuonde moko manyaka sani skul nitiere kod samoro klas achiel kende. To klas achiel ne idwa ti kode gi ja PP1, PP2, tija ti kode gi ja moko masamoro koka puonjore lak masamoro jonyuolo oseweyo chono mondo weyo playgroup go. Koro ok osebedo mayot ahinya. ECD ka apane sirikal ma county kod sirikal ma malo nyaka to goe mbaka to kod jokanyo mamoko. Nikech ka ema nyathi nyaka bede gi thuolo mar nindo e odiechieng' manyiso ni kuonde nindo owinjore bed ni nitie kata gik mininde owinjore bed ni nitie. Ka nyathi nyaka chiem nikech nyathi en ng'ama denyo bang' dakika ka dakika. Ka nyathi nyaka luoki pi nyaka bedi ni nitiere skul kanyo. Ka nyathi nyaka ywe manapi, nitiere napkin manyasani gi napkin manyachon. Mago be nyaka to bedi nitiere e luwore ga luwora magintie. Ma nyathi ma nyaka puonji samoro wuotho, tugo, idho gik moko, kuonde mag tugo. Aneno ka Gavana ma Siaya mar Gijai noketo moro maber ahinya, James Orengo, ma nyithindo nyalo suoyore dhi malo dhi piny. Koro mago gin gik makonyo paro mar nyathi dongo piyo piyo. To yudo ka ECD magwa ma Kenya ka sani ok oketie mahino. Ting'eni kanye ma chakruok mar wach somo nitiere. King'iyo nonro mar Usawa ni temo lieko ka wacho ni king'iyo thuolo ma wantiere sani nitiere nyithindo mathoth ma bende pod donjo e skunde e grade mokwongo ma ok gikalo e tiegruok mar ECD. Nyiso ni nitiere gwenge moko ma kata ECD gi bende gionge, skunde mag nasari gi gionge, matiende nyathi wuok to chomo grade mokwongo. Manyisi ni kochopo grade mokwongo ko odwa chopo puonjore gima owinjore bed ni puonjore ka intiere ECD kucho. To mano ng'isi ni wan kama rach nikech ka atam wacho na tamala 7.4 mar nyithindo madonjo e grade mokwongo ok oyudo tiegruok mar somo mar nyithindo mag nasari gi. Koro mano bende ketowa kama tek kaka piny. Mano ting' ma sirikal ma county nigo, ting' ma sirikal ma malo nigo kech gine jolos chik, to ting' mar kanyakla mar oganda. Kapo ni untiere gweng'u kanyo to ECD onge, to seche mil igoro budget mar county mikawo pach jopiny cha, kanyo ma un bende ugole pacho ni wadwaro ni wan bende ketnwa e klese mag ECD. Kech ng'eni sani inyalo kawe tichuoge e skul mar primary man machiegni, ichuoge skul mar primary mag sirikal man machiegni. Koro mago gin gik ting' ma sani jopiny nitiere godo gin giwegi mar mondo gine ni ECD gi gibedo motegno kik jwang' gi. King'iyo mapiyo piyo report ni bende chak liekonwa chal mar skunde wa mag primary. Ma koro sani king'iyo gi to chal ka gima onywandgi gi mag junior secondary. Ka bende pek nitie. Ka emiyudo koro sani skul ma japuonjre nitie, nok mar jopuonj pod nitiere kama mi jopuonj bende gomo kinde ka kinde. Kido moko ma samoro ok odhi kare mag jonyuol gi jogo moluoro skunde gi. Bende gin gik mathiro chenro magwa mag somo. Nyithindo ngima gibedo kama tek nikech samoro janyuol kata e kor gweng' kucho seng'ise ni skundu no winjo ni tindi puonjou marach matinde urem kata mane KCP. Ng'eni KCP to koro rumo.
To magi te gin gik machapo nyithindo ka gisomo to koro entie kacha makata kong'iyo japuonj to ng'iyo japuonj e yo moro ma ok odhi kare. Japuonj ni bende sirikal ywaye gi malo ku nikech osache tin, osache be samoro iwinjo ni pod ing'ade maka gi kacha, koro tabu osebedo mang'eny kor ka wach mar jopuonj ka. Kendo mano bende osebedo ka duoko chien rang'iny mar somo mag skunde mag primary. Junior secondary ka wasebedo gi nduru mokalo. King'iyo Usawa wacho junior secondary kendo chako wacho secondary. Achiel kuom gik machendo ahinya en nok mar jopuonj mane gi lony. Gima chielo machendo kendo en wach mar masinde gi gik mamoko gi laboratory mitiyo godo e skunde gi. Fred bro ng'isi kata Jay kata in owuon inyalo ng'eyo ni skul mar secondary maonge laboratory onge kuma unyalo dhiye ma grade moro amora kata kiwinjo ni skunde ogolo joma dhi e mbalariany ok unyal dhi un kuonge laboratory. Nikech onge kaka inyalo dhi kalo chemistry michuo paper 1 iyudo 100, paper 2 iyudo 100, paper 3 practical iyudo 0. Onge grade midhi yudo kanyo. Nikech gicha nokete mowache ni nyaka tikadhi gimitimo gi lwedo gi wang' mineno miluongo ni practical ni nyaka ikadhe. Aika koro joka dhi to goro gicha to wacho ni manga mariek mowinjore be ni kawo somo ni motegno. Ok inyal wuok midhi kadh physics kokikadho physics okikadho practical mar physics kata kan mana moko gite. Tibro wacho ni ka koso no kwala ng'o miyo practical nikech macha gimitimo hie kong'isi ni tud stima to kumo set nie mindike cha tindike mikadhe miyude 100 to kama koro itude gi lwedo cha iyudo 0 ok dhi michino. Nyaka to many kaka itugo kodi ma redhni kata ma 20 kata 30 to moro betie. To moro betie. Koro skul maonge laboratory, skul maonge kama nyithindo nyalo time gik moko miwacho ni practical go, mano skul ma ok nyal kadho ma nyithindo ok nyal puonjore. Koro kanyo bende nyaka sirikal gi jo kanyo duto mantie sekta mar somo ng'iye ni to kata ma junior secondary gi nyithindo go sechak puonjo gik mani puonje form 1. Bansen bana sani koro ujere be ni puonje junior secondary ka. To Bansen bana ni skul mar primary moso e junior secondary ni onge kode. Samoro japuonj maduong' motelo ne junior secondary en japuonj primary ma samoro ne onge tiegruok e rang'eny mar puonjo ja form 1 e kinde cha. Ting'eni sani king'iyo junior secondary ochal ka gimoterowa ni koro mane kama ne somo mar form 1 ne chakore. Koro nyisi ni nyaka to jokanyo nen matut ni kan wakelo CBC to mise motegno mag tayo chenro mag CBC ni bo wasekete tem kochakore budget, ochakore paro mar lew, to chakore kendo loso chike to kaachiel kod luwo bang' chikegi ni be iketo gi e tem. Erokamano nya Charles Osako Junior wacho ni ukaw mos uwinjo twak maber ahinya kendo more. Shemo tho soja bende ne kodwa ka kasto George Mostanya Kwarwaya, Sara Nyaro Riwo, Andrew Otieno Arwaro kawuok ka Sakwa North majiwa school. Okang'ene ya Kwarwaya gen ng'at. Ogweno wecho to. Erokamano nya Kwarwaya mano kalore kod aje wacho magi monyiero nekech okonya nyiero to wan maling. Wacho wanyiero watene nekech gimong'eyo kanyo. Dongo wacho okomos. Yes, okomos. Nya Kwarwaya. Yes. Kaso jal moro wacho ni wang'ie wach mar TVET bende samoro gimbe ok gisebedo ka ginyuolo olemo maber ne joma tindo madhi sani. Yes. Bati penjo ma nyalo penjo ka kaka wantiere ni. Ni ng'ama riek chalo nade? Penjo ma nyalo penjo. Makiduo kati tiko rikoda. Ni ng'ama riek en ng'ama nade? Bati kit rieko opogore. Kendo jolonye weche mag somo biro nyisi to in bendi ng'eyo ni nyathi minyuolo kofuo onge ng'ama inyuolo kofuo. Samora mora monyuol nyathi molwar piny ni tup. To nyithindo te nigi opportunity kendo nyithindo te nigi level mar rieko maromre. Environment makoro nyithindo gidongie gi sikunde ma gidhiye gi jopuonj mapuonjogi kae makoro kelo pogruok. Onge gik manie ripod ni manyien mopogore gi gik ma wasenene e ripode mamoko. To bende onge gik challenges ma waneno e sekta mar somo sani kopogore gi weche mag CBC gi mopogore gi gik mane waneno chon. Je wacho ni wach moro to wamed nie mos. Wan kinde mane wasomo e primary kacha ne wakwongo dhi puodho gokinyi kidhi e sikul.
mako gik sapar kachiel kamata winjo ka minwa chwado pato gokinyi tap tap ing'enu biro ikuongo idhi puro nyaka saa 1:45 samoro kichopo sikul to ji nie parade ibiro manyo tie choka moro mondo ipond kacha matin ka ji ose e parade ekiringi bi to kendo ka gik odhiambo inie puodho kendo kagik saa 7 samoro wan kama wantiere wadhi omo matafari mondo timango isombo ne ng'ato chulo sikul mondo udhus uomo matafari kumogoe eka sikul onwang' pesa activity most pesa activity saa 8 karomo saa 9:30 nyithindo manyiri ji no biro go wuoyo muono od japuonj ojuok bende nuting'o gi matata kara waluonge ni matata kaka kuluonge kudho moro nitie mar pedo cha yes mar pedo no iting'o ibiro godo fito bende iting'o gokinyi samoro 3 kata 4 yien mobar to puodho ting'eni ni imonde gokinyi masaa 2 kokitimango ekilao tindi bende idhi sikul masa moro kata nyuka mimadho gokinyi onge kitema inyati yudo nyuka idhi godo nomono wakalo jomariek pod ne nitie atia koro dhano bedo gifted differently maino maduong' mane wadwa ka waketo kuom kalo penjne mae momiyo jorieko no biro gi wach mar CBC ni makoro giluongo ni CBE ni mak mana ni kaka nyocha gikele ne ok gigoe tubin maber kech gini nyocha biro golo rieko kuom kalo penj kende wasewacho ka eni nyithindo teriek bati kendo nyathi ka nyathi nigi talent ma gima dwa ni ng'e samo nyuol nyathi ni thup to en gi different ability ma nyathi ka nyathi nitiere gimo nyalo timo e yo mopogore gi ng'ato karo kaka wabet ka ji adek ni je jawacho gani view je jawacho gani je winjo weche mag wala ka DC an samoro kiduoka kono to kabi winjo to nitiere kaka no winje masa moro kaka ne ochako weche gi mag school kubiro to winjo ka wacho wala no ringo kuome kibiro kuom Ken ibiro ka nitiere weche mag kwano gi weche mamoko go gi weche mag physics gi en gino no winje motieko ka wan school en utieke atieka to ok jite man ga ability mar tieko physics no adwa ni winji gini maler kibiro kuoma weche mag languages gi mag gik mana ahero mana aringo ga aringa samoro korka kwano kuno kidwa tera ahinya to kobi winjore ahinya to bende nitiere ng'at ma kwano ne winjo but ng'at ka ng'ato nigi talent mare kata mana jakuo nigi talent sewacho niga pile ni ng'at manyalo dhi ma plan sani modonj e bengi moro mokadwa luongo nyingi magi plan magi dige kwal pesa e technology masani ni modhi godo ma oko make ng'ano riek ng'amo fuo temane rieko ne nyatigo gi machielo rieko ne nyalo tige yo machielo tiende ni en gi talent to tiyo mana kode marach mana kaka jadhula samoro kikao je iketa dhula no tibiro to kabe koro oko dhi tagolo kdama mi penjiri ni to je into mabende irabora ni gini be nyalo gina na strike wanoko makani ko no jo ket kacha ko dino chiendo piny lich lakini samoro defense mogoyo gogi wi yes koro mai modwa ni wakuongo ngi koro miyo CBC ni no biro gi intention maber to konyowa nekech nonego bed no nyalo identify unique abilities mag nyithindo koro ong'ene ng'ani but igweng'u kacha ka penji kata dhi maka dongo wakacha tibiro do ka samoro nitiere ng'at maloso radio e gweng' kanyo mana nyathi ma ja class 4 nadia nyathi ma kibiro luongo odi sani mondo bi otimne wiring onge kata gi degree e physics ja class 8 moro mabende nowe awe kacha to ng'acha ne riek to pare ni nowe sikul kori paro ni dino nuang tuolo ma identify talent nani they would be the best engineers mane kaka kumano wabore CBC ni pinje mag America nete moneno gino ni ere kaka nyathi kosedonje class 3 nekech wan kane wan e class 5 kacha to kain biro nyisi ni weche mag fwambo gin wasechako chon mane class 7 tandiko noluonge na taarifa ya habari tindiko gini makama bishop obire anyalo paro ka wan gi bishop niluongo na Agai Nyang bishop Agai ko biro to gichacha idwa luongi idwa dudo gini nekech gini ni kuomi en juok michako iro kitin ng'ato ok bed maduong' to koko dio ng'eyo ni ano nega bed japuonj ng'ama dwa bedo japuonj kata nyathi ma dwa bedo polis otin to sema chako ero kaka polis timo gigegi
mai momiyo wan gi problem nikech kata mane obila kaka wuono wan gi jok maonge gi luongo mar obila nonyiewo gini nikech tich to ng'at man gi mich mowinjo kuome ni en owinjo bed jalweny bwana ng'ano kodwa jalweny to go risasi moko nwang'o yudi wang'e ni kone achiel mach kuom jakuo koro gima ni kae en ni ok wadwa kawo unique abilities mag nyithindo gi ni godo ok ji te manyalo wacho dho ngere tiera ng'ato be nitie ma en dholuoni emo chiemo to ni kiwacho dholuoni tineni ni ok iriek kisiema siema bati ichiemo gi dholuo sani ne kaka nyamago ingo dholuo ma kotimo ni gino to gino wuok kaka biro Jacob bedo nondiko ni gino ma koro ene mondiko ni wach mar ohalano to ndike ka ng'ama nyalo ndiko gino onge magi are the unique abilities mano onego bedni sechini identify kuom nyithindo gi kaeto koro obedo gimiluongo ni talent based mak mana ni gima wang'iyo sani ne wadhi ni to ere ng'ama nyalo kalo kwan ni neno chien kae ne nitie bagni education ka mara gidwa golo kwano mara ok gidwa golo nyisi ni bagni poni tie ng'at manyalo kalo kwano ni en kokalo to dhi e weche mag goyo kwanogo en bende en kanyo ema odhi telie wechego nitiere jok mane yudo ma samoro en maki idwa gor gige biology kata en ma japuonj mieno gor kech kata japuonj ok nyal golo talent mar goro no kidhi e pinje mamoko mane ma jomoko chiemo godo mana mar goro no kende nikech obiro goro gino ma kogore to ken biro wuok de kaka ngoche no kaka en ti nyaka gi ume no inno kata kaka ite obet no gino wuok te full koro tabu ma wan godo ni wadwa olo nyithinde sikul karombe ni we gi somo koro king'iyo environment ma nyithindo nikech sama nyithindo gi chako dongo te nyaka ipenji ni tang'o momiyo nyithindo 10 ang'wen nyalo somo to ang'wen ok nyal somo environment ma giaye chal nade jopuonj bende mantiere bende oromo classes gite ang'o momiyo jopuonj skunde mag ji giwegi gitimo maber maloyo mag sirikal to wan nwasome mana mag sirikal ka ang'o molokore sani bende nyalo paro kata mana ndalo wachabati kwatieko nitiere samoro ng'ato noringo we sikul oyudo ka somo ni pekne nikech ng'ama ji we onge ini koni ni wi pek ka wi jodalau japuonj osekoni kamano koro ibe dongo tiking'e ni wi pek sikul koro ok dhire but environment gi luasi maber koket mar somo adwa nyisi ni ng'ata riek to magiki moloyo ni ng'at ka ng'ato nitiere gima onyalo timo molo wadgi mane momiyo ini nyalo mana somo news chielo ka nikelo kileo en mogo kinyi chae monyalo timo koro kuong'iyo ni onyango en ang'o monyalo timie maber sama nyathini wuokeni to ok wadhi bedo gi wasted talents wadhi bedo gi jok manyalo konyo piny to gi jok manyalo in pare apara koro kaka wantiere ni ka koro jai go e kocha to ken muga go e koni timbi ta e koni to ambo wadhi gi koni en society miyudo ka samoro ng'ato en magedo no nitiere fundi bwana ok fundi afunda fundi makoringo ni kuom lao to mani neno ni en samoro fundi ni ingeni juk nyal wuotho duge to fundi charad no tichayo to i will no ofisi mi dhiye malich no nyaka fundi los ni mananga correct aya fundi ni moja thuolo yisa ne orumo to nitiere wach ma ok dang' wawe moko wacho jodala wa ang' wakwa ng'uono mondo wamule mana mama tin en wach momakowa wach mar arita kwe moro dwa bedo ka orochore game jotelo osewuoye jo piny bende osegolo duondgi to luoro pod nitie ang'eni mano kanergi Jay Bonyo to wan bende wan gi wede gwenge mag game kono to kata kopogore gi wede gin joma nenowa ma bende ogeno kuom chenro magwa ang'o matimore ma nyaka tim nitiere ng'ama ninde tich to ang'o ma nyaka tim nikech weche mag arita en gima dhi gi ngima dhano achak ana machake dai iyiena nikech into koro samoro ang' ne wach ni nyake wacha ema nochako wach ni mochwo ahinya ogweno ine ma samoro korudo bedo mabor gi gete wach ne gi awacha seconds prade kende arita kwe ok en gima omako game kende omako kalu mang'eny to bende ma ok thuolo mwalose wi wach ni kende wasego mbaka ni kama ruoth nitie kama obila nitie tido kinega nega ji aoyaye manege gi obedo gima waluongo ni order of the day to bende okang' maduong' malichie mikawo onge tase nyisi pile ni kiyudo kaka obila pedo joma nyuoyo kong'o
e daura ma ging'eyo nyaka kama kangara nyaka kama nguru nitie. Jogi ong'eyo koro en yom mantiere e sekta mar arita. Onge kaka inyalo neg ng'at achiel e gweng' kendo kinyicha kinego ji e gweng' ma ji ong'ere to jogi nitie. En yom mar arita, en yom mar sekta mar arita ma paro ni gima onego bed ni timore kanyo. Kata mana OCPD man kanyo no ok onego bed ni kanyo sama wawuoye. OCS man kanyo ok onego bed ni kanyo sama wawuoye. Nikech odiochieng' kodiochieng' jogi chwalo report malo kae gik mane otimore e gweng'. Ng'ama wuok e gweng' moro ma dhi nego ng'at e gweng' moro onge. Kijende ma wuok e gweng' ni gin to koro wegi kendo winjo ka osiemi asiema kumeni kumitere onge. Kiny gibeto ng'ani ginego. Kiny gilawo ng'ato koa e liel otieno ne. Ma koro gweng' obet mok kata mana gweng'u ni ok nyal donji ni nyalo wuotho odhiambo kaka ni wuotho chon. Mae the back stops gi security arrangement. Aparo ni ma en gima kata mana jatend migawo mar arita to kata mana PS Dr. Raymond Omolo gini osechopo ne. Magi gin gik ma ging'eyo. Onge kaka jo gweng' nyalo dakie luoro ni nego ji, tigoyo ji, tibeto ji, to jogi ni mana ka. Ruoth bende ni mana kanyo. Report mane ma gichiwo. Tieni gini ging'eyo. Aidha jogi chiemo kodgi to ka ok chiemo kodgi to nyaka koro kaw hatua mobila mantiere e gweng' te gima timore game no nyaka koro gibed accountable ma ok ni gibedo transferred. Transfer mana ka gise account for ngima jok mane onegi gi. Nikech mane momiyo gin gi bunde ere kaka moko gi tidi maki ni bedo charged gi terrorism. To jok ma terrorize jo gweng' game to bila ok nyal mako mondo bed charged. Dr. Perez. Fredo se wuoyo osewacho kama ting' nitie. To kendo gima damedi ing'eni king'iyo masira matimore kata monj matimore game gi odhi owuok nyaka korka arita kwe mana miwacho ni oma ng'ato gimoro okwal ng'ato gimoro to dok korka nek kendo to kaachiel kod time mag anjawo mag bembo to girocho ratiro mag nyithindo matindo manyiri iyudo ka samoro bambo nyathi kae to chako nege. Koro nitiere maundu gi njore moko ma odonjo e gweng' ma samoro ok liwach ni gin ji maa mabor. Gin mana ji ma samoro luorore iye kanyo. Koro ting' mana kowache ga e chenro mar police community policing nyaka japiny bende kaw ting' kapo ni nitiere watni kata nyathini moro ming'eyo ni samoro dhi marach to mondo mi irieye mondo mi konye kawe mondo ichiwe ne apisas mag arita kwe mondo konye. Nikech karo kiny samoro weche ne lokre ma koro ilal kodgi nikech samoro gisebedo marach giketho arita mar jopiny to nyalo biro bedo ni marach. Koro kik waum kapo ni wantiere kod wedewa ma samoro timo gik gitimo gi mana e gweng' kanyo. Ng'ato ok nyal wuok ka libamba moro piny moro nono kobiro bambo nyathi matin e kor gweng' ma kae to negi. Faida ma samoro yude gino mabe onge. Matin nitie maundu moro matimore mana iye kanyo. Jopiny nyaka bende gin bende gikaw ting'. To kapo ni osechiw report to joma koro winjore bed ni koro keto report e tim mane ne arita oriti makare game winjore bed ni kaw okang' ma kamano mondo mi gitime. Mano bende e ranyisi manyiso ni timore mawego cha. Ing'iyo ni koro kaka nosewang' tesen mar obila to koro sani kendo jopiny ywak ni kero arita bende onge. Koro japiny bende nyaka bed kod ting' man bende omako mar neno ni arita kwe ma wantiere godo ni wanyalo rite yo machalo nade. Ma kapo ni nitie ng'ama ma samoro timbe ge jende ke kindwa tikaw okang' mar chiwe ne jogo ma tayo chenro mag arita kwe. Koro duong' wiye jaduong' Jaibon. Ne kane ya magem. Yes. Mokwongo Fred gi Ken osewacho gima onego tim. Akia gimomiyo jotend arita kwe ma game pod ni office. Dweche ariyo nyaka ne gigi chakre. Akia. Gimomiyo pod gini ano OCS OCPD mayala no ochung' achung'. Kendo en office ni samoro rito chai masang'wen. Kata sani koro go patrol ochung' bridge mayala kacho chungo mtokni. Gima gitime office wakia. Wachulo suru. Achiel kuom pesa mosuru wane temo en gimiluongo ni intelligence. Magin go. Ging'eyo joge. Mar ariyo en josiasa magem. Josiasa magem kik kaw gini ni gigo kod siasa. Ka gima nyaneno ka gitime juma mokalo. Ni giyanyere godo ni ng'ane mong'e ng'ane. King'e ng'ato matimo gigi ni nene kamp ng'ato. Ter ka polis. Weluonge ji dalani tigo godo mbaka tinyiero tikone wabro kwere wabro duoke. To in bende kuma intie in Kisumo in Nairobi in kanye ting'e ni mae mjumbe matimo gigi dhi ka polis mago huo. Mar adek gin jogem. Kane owach ni nyiri moko negi matindo madhi sikul negi kawo patik magidhi giwang'o dala moro.
ok wawuog ka twadhi wang'o dala ukwa kia gimitimo ging'ege jagem ka jagem mani dala mani Nairobi mani kamoro amora mong'e watne ma janjore ter nyinge ka polis. Weche rumo sa bende okoro ng'adowa dewa medo dhi nyime kata kamano chopo gi kanyo erokamano kuom kete kaka wanene amora ahinya ka bende wakwayo ne VOJ chang mapiyo duonde mane obedo gi ng'ikruok mondo duog mapiyo piyo nikech an bende koro rwako sut ahinya gokinyi kama ok ang'iye duogo rwake sut mana bire koro Ken ine ma italo ne kweth kaka wanene to koro ng'ini an dhiang' onyuole akwadhana orang na poga kan kajo pinye neno gola ka woti gire ga tiga kai wake ugwimbe manyo ke yare ko kete ko ge ja ine pog no poga kan ndo wachoru wana ni giri to ena di to wapoge nade giri bio je be nanu amema erokamano elo ya mosiro twak mar kaka wanene kawuono ni elo governor Fredrick Ogweno governor maonge gi portfolio kendo gi pending bills elo nyakwar Perez Ken Muga kachiel kod elo jatenda kendo iluongo ni Senior J Bonyo mabende wabedo go kaindi elo director mara Stafford kachiel kod yawaduje go picha mara Nesto kachiel kod nyawadgi mabende wan go kanya kwara Mugi gi in bende mikao thuolo mari mi keto wang'ira Mugi TV kendo ichiko iti era Mugi FM kachiel kod Solomon Tito Kafaya otelo chenro ni Ramogi FM bende Portgate Park kao kamano to bro wei ni mondo idhi nyime kod chenro mamoko bende nikech aneno ka osedonjo ka Sharon Ong'ao mabiro miyo wa twak mabiro wendo ne be osedonjo erokamano kuom medo yiero Ramogi TV singo marwa wabiro bedo wang'i wabiro bedo iti kendo wabiro miyi duto midwaro to mano bende machal kod singo mar Ramogi FM nyinga en George Bati oriti masane. Asai niwe wuonda parenit kaka bajwa adira let ga to ber king'eni mane adier anna kende ka mondo wane ka konyalo yudo puothe go te mano kende najibo sai kiki wach kamano ken adier Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Odusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV.
I always tell people, guys, it's just advertising. We are not saving people's lives. I'm not a doctor. It's never that serious. I have been known to kick people out of the office in the night. I'm like, please, I don't want to see so many people working late every day. And it's something that I hope many young people can learn, because they are in a hurry to grow. They're in a hurry to push themselves for, to be successful in 1.5 minutes. That is not the way the world works. And sometimes if you're not resting, you don't give yourself the best of yourself to anybody or to anything. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakurunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati adek nyakurunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakurunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakurunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawan. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kinen matagi ma en okelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Mamit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Alea en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod jailieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Nyakorongo jani neno chenro mar kaka wanene gisani koro chenro makamano serumo ma en chenro mano mar mbaka oromo chenro mabeda bro bedo kadhiro nyakarom kanyo sabich mano mar onyango nyinga Sharon Ongao. Okich makawuone chenro mar mbaka oromo nyakorom gajuang walo sanena kotendre kod chal mar somo. Dibed ni somb Kenya weth nyakorom gajuang ma en kaluore kod nonro mabende notim kod usawa mabende koro yango ni adek kuom 10 mago mag jopuonjre mar grade 6 ok nyal somo
mawinj sigana mano mar jograde adek e pacho kae. Ma en kaluwore kod report mano mar giko mar higa mokalo mabende nogol kod riwruok mar Zizi Afrique kanyakla kod Usawa mabende koro yango ni jopuonjre pod ni chien e weche mago mag somo. Kapok wadonjo twak Nyakorongo Jwang' wawinjo na sigana mabende jafomo mar Judith Omondi nolosonwa kaluwore kod report mabende nogol. En midhiero kod rem machielo e sekta mar somo ma omeny kod riwruok mar Zizi Afrique kod Usawa ma en nonro mane otieki giko higa ma okalo kendo yango ni jopuonjre pod ni chien e weche mag somo. Ripodni ma oketa yanga e nyasi ma otelie kod Safaricom oyango ni adek kuom jopuonjre 10 mag grade mar 6 ok nyal somo mawinji sigana mar jograde mar 3 bende 4 kuom jopuonjre 10 mar jograde mar 4 pod ok nyal somo sigana mar grade mar 3 kata bed ni lek mar 100% transition to koni ok ginyal nuoyo class. We look at grade 4 learners and you assess them using grade 3 English story to read. Only 4 in 10 can actually read that story. So it means the other 6 are learning, but not learning at the right level. They are learning not at the level they should be learning. It is scary when you look at grade 6 because we still have 3 out of 10 grade 6 learners not being able to read and comprehend a grade 3 story. Ripodi ni oyango moko kuom rem maka moro nyayo kendo duoko jopuonjre piny. E nonro ni oyangore ni atamalo 35 mag junior sekondar onge kata mana japuonj achiel mapuonjo kwano kod science mano STEM. Ranyisi ni somo mag kwano kod science ipuonjo gi jopuonj ma ok olonyie pauno. Thoth jopuonjre ma ok tim maber e klase manyime gin jopuonjre mane ok okalo e nasari, gino makoro bende kelo penjo kaka piny owacho rido kendo keto jopuonje somo mag ECDE. There is evidence that we cannot ignore ECDE, and if we continue to do, then we continue to struggle with the rest of the levels. Enrollment trends have gone up, investments are going up, teacher education, we see a lot of contribution there. The ECDE centers have increased, and key drivers here include policy and investment in infrastructure. And also teachers. Migao mar somo kata kamano kokalo kuom jagoro ma ongirore migao no Julius Bitok oyango ni gitemo dino rem mantie ahinya to indiko jopuonj ka achiel kod gero kuonde timo nonro. Able to map 1,600 schools which don't have a lab completely, and these are largely day schools and schools which started recently, and we are investing in 1,600 labs around the country so that by January, and that we are doing in the next 3 months, so that by January this year all our schools around the country, each school will have at least a lab. Ripodi ni biro e kinde ma sekta mar somo podo kwa kod midhiero mar omenda kanyaka sani jopuonje mag skunde sekondar mamalo nyicha obugo loro skunde kaluwore ni poko chwal negi omenda mag somo. Bende jopuonjre ma incho timo klas 12 higa ma okalo kamoro ok biyudo sir makola kaluwore gi report ma nyicho chwali e od bura. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorongo Jwang' no bende mapkela e penjo mano mar penjo kapo nono ni somb Kenya weth ere kaka ja grade achiel wacho ni ja adek kuom jo kama ntiere jopuonjre 10 manyiso ni adek kuom gi mantiere grade 6 ok nyal somo sigana mago mag jo grade 3 to bende nonro ni bende podo yango fundi mamoko bende giwacho ni 4 kuom 10 mar jo grade 4 makore wantiere koda jo grade 4 10 kuom gi 4 kuom gi Nyakorongo Jwang' bende yangre ni ok nyakram na somo sigana mano mar grade 3 ang' mok timre to koth nochako gowa kanye ote yor na bro bedo ka somo lai mago te machok redi ka uchiel nono mbui mago ganda bende yudowa achiel kachiel kiny makawuono antiere gi jalony e weche mag somo mabende wabro bedo kwa fuono godo thor wach makama nyinge George Williams. George, arwakin machiegni ka thuolo mar muso onage. Oyawre uru nyikwa Ramogi Jwang', kamora mora ma untie arwako e budho mar goyo mbaka mar sombwa ma Kenya ka wan kanyakla gi Sharon wabro twak maber jikuru itu ma tin mwanyalo puonjo be uwinji ka un gi penjo to wuor be waduoki. Erokamano ahinya Sharon. Erokamano ahinya. George, achak mana kodi pachi kutendre kod nonro makama dibedango. Pacha chal kama.
Aseng'iyo kendo nono kendo somo kaka ripodegi osebedo kuom higni 10 mosekalo. To adwa duoki e higa mar 2019 sama ne tuo mar corona nochakore. World Bank nono manoyudo ni somo sigana kata somo buk kiwango moromo gi ik nyathi ne ni piny e piny mangima. Kane pok Covid ochakore, ne entiere notim nonro moyud ni nyithindo mantiere pinje man gi chandruok miluongo gi dho ngere ni middle to low income countries ne nigi chandruok mar somo mane chopo atamalo 57 e piny mangima. To kano chopo kama koro Covid nodonje ma nyithindo nobet dala kuom nus higa mochopo kuonde e pinje moko ka Kenya ka nochopo higa achiel, Uganda nodhi nyaka higni 2 to somo at the right level manyiso ni nochopo atamalo 71. Atamalo nyithindo 7 kuom nyithindo 10 manitiere klas 3, 4, 5, 6 ne ok nyal somo e level mar klas gi. Mano nonro manotimore, to en nonro ma usawa gi Zizi Afrika dhiga go nyime. Kendo adwa chiwo puoch gi pak ne Dr. Manyasa and jo Zizi Afrika kuom timo nonro ma pile pile ma konyo jopiny ng'eyo ni wadhi adhiya skul koso wapuonjore. Ing'e ni nyalo dhi skul in e klas japuonj puonjo to okichopi. Koro adwa define ni gini maber. Gima jogi wacho kani iluonge gi dho ngere e piny mangima ni learning poverty. Dhier mantie puonjruok kata dhier mantie somo. To dhier mantie somo manyiso ochiwo kiwango mag nyithindo ma ok nyal somo e level gi by the time magichopo higni 10. Ja higa 10 ma ok nyal somo book to ok nyal somo story. Iwinjo ka Dr. Manyasa wacho kanyo niya ni gitimo assessment gi sigand jo klas 3 to jo klas 4 ok nyal some. Samoro be jo klas 5 chok nyal some. In fact, nitie higa apani e higa mar 2002 kusa 2003 ne gitemo nyaka gi nyithindo mane nie klas 8 gistocho jo klas 3 to ne nitie nyithindo mantie klas 8 mane ok nyal somo mane ok nyal somo story ni. Manyiso niya gini ok en gir tugo, en gima serious. To ok en wach pesa, ni pesa onge mapuonj go nyithindo. En wach matut makawaelo mos tibiro neno ni en gi kidienge mang'eny, layers upon layers ma oumo wach mar somo ni. Koro ageno ni kawadhi nyime to penjo mipenjo kata mbaka mwadhi goyo biro elo nwa tiend wach ni mabiro konyo jodalawa, jo Kanyanam, jo Nyikwara Moge Ajwang' bedo machiegni gi nyithindgi, to mana nyithindo matindo, nikech wach somo chakore kanye. Ochakore P1 preschool kapok nyathi odonje primary school class 1 ochakore mabor. Koro nitie kaka itayo nyathi mos machop e level monyalo some, lakini kine nyathi chope class 4 kapok ong'e somo to mani ng'eni ochimo kama. Koro somo dhi bae chuth, odhi bedo nyathi madongo machop ng'ama ng'ongo masomo tama chuth, nikech somo ok improve gi higa. Kaki medo bedo ng'ama duong' ok ni sombi bedo maber, nikech somo ipuonjo kapod itin. Takini George ka kwanyalo reso okang' makamano nikech koro kilogram na digni e migao sector mano mochung' ne weche mag somo. Mana ka nisocha motelo dibed ni ka nyathi dhi e skul odhi mar mondo oyud puonjruok koso odhi adhiya, nikech wantiere koda lek mano mar 100% transition ma bende mosenindo Magoha mane jatend migao mochung' ne weche mag somo nokele pacho kae manyiso ni onge nuo klas
koro kata bed ni riek kata bed ni koro klas utami in idhi adhiya dibed ni momiyo ni koro waneno nonro report makama kaka yango. Abro mano penjo maber to abro yiengora e weche mosetimore e pinje mamoko machal kodwa mar Kenya. Wang'eyo ne wach Brazil higni 10 mokalo ne nitie sijui aparo ni ne en namba 70 gi wiye e weche mag somo, particularly dhier mar somo ni, ok somo in general, dhier mar somo ma jaiga 10 okia somo ni ne rach kabisa e piny mar Brazil. Gima ne gitimo ne en ma mokwongo, response mokwongo mar sirikal ka sirikal e piny mangima osebedo ni ka wayudo ni nyithindo ok som at the right level to wamedo budget. Yejo neno ka wamedo budget mochopo bilion 700 manyise wawacho ka chieng' cha. Mano diro pesa ne problem, throwing money at a problem. To ma ok en problem ma pesa, ma en problem ma puonj. To puonj tek sana puonjo nyathi mondo nyathi osom. An asomo degree ma puonj. Anyalo puonjo agriculture, to anyalo puonjo biology. Asomo Egerton ka. Jo class 1 tie nyalo wacho ni. Nisomo kodgi. Nasomo kodgi. To ne ok opuonja kaka ipuonjo somo. Manyiso ni joma ne an go e class te ne wan ji 189 e class no. Onge ng'ama ong'e puonjo nyathi timang'o somo. Puonjo nyathi somo isomo e iluongo ni P1. P1. Mano kor ma jopuonj kaka tiegruok. Tiegruok mar japuonj mar P1 ema puonjo kaka ipuonjo somo. Maka poni koro in fact analuoro japuonj ma puonjo somo. Nikech kata ka bet kimiya nyathina iduoko na nyathina ni nyathini ni chandore koro konye kaka isomo to kanya konye. Koro gima onego bed ni watim ni wajiwo tiegruok mar puonjo japuonj ma puonjo somo. Mano step number 1. Mar ariyo en problem ma ok wanya tieko nikech dhano onyuol mopogore. Nitiere kit somo kaendi gimiluongo ni learning difference. Learning difference manyiso ni nitiere spectrum manyiso kaka nyithindo puonjore. Nitie nyithindo ma yom e somo to nitie nyithindo ma puonjore mopogore. Adwa miyi example achiel. Ndalo mane kane ane class adi kane adonjo skul e class 1 an ok asomo nursery. Awuok dala tarie class 1. Na yudo kijana moro e class 1 nobet ga piny modol tiende ni to tar ng'eni joka no tek to tar modol tiende ni ok anyal luongo nyinge nikech ok oyiena ni mondo ago story. To class no ema nawe class 1 kwa chopo class 2 ene class 1 kwa chopo class 3 ene class 1 kwa chopo class 4 ene class 1. Odonwa. Yes. To generally wan neno ni ong'ama ofuo kata jopuonje mane ne bet kode mane otemo puonje ne neno ni en ng'ama ofuo. To ok ofuo, en mana niya ne en gi problem masani kaka nasebedo japuonj modhi e tiegruok nafwenyo ni wuocha ne en gi problem ma dyslexia. Dyslexia en ng'ama somo e yo mopogore. Kotemo somo to oneno ka letters gi ringo ni. Manyiso ni en onyalo bedo a good artist kata onyalo bedo ng'ama solve a very high level problem solver. Mano bende problem ma nonro yudo niya ji dhano 25 kuom nyithindo 25 kuom nyithindo 100 monyuol nyalo bedo gi sida mar somo aina no. Kapo ni japuonj odonjo e class ka ok ong'eyo ni ma sida modhiro mogo pare ni nyathini dhi bedo nade. Ka nyisi ni dhano 25 kuom dhano 100 manyiso ni en achiel kuom 4. Manyiso ni nyithindo gi nitiere class ka class. E Kenya ka onge class ma onge ng'ama somo chano. Mogik
Nitiere gima ne World Bank kaluwore gi nonro mar World Bank jo kanyo mong'eyo wach mar somo maberno no recommend ni mondo wabed gi gima iluongo ni catch-up programs. To catch-up program ok en tuition. Gima chando waga ahinya e skunde en ni ka oluonga e skul manyisa ni nyathini ni onego bed ni timo ne catch-up, sombe chandowa. En be sombe chande. To wawe ni nyathini onego tim ne ang'o? Tuition. Koro wadwaro japuonj tuition oketo nyathi piny gi drilling mar yudo maxima malo. To gima nyaka ing'e Sharon ni ka ok inyal somo to yori ma puonjruok odinore nikech ok inyal puonjori kwano, ok inyal puonjori English, ok inyal puonjori geography. Gigi nikech daraja magolie mudho kakelie ler en somo. Kamiyo tasni to kinyal equalizer society. Kamiyo tasni manyisi ni soma ne gima ndiko ka to kinyal some. Manyiso ni ok inyal duoko penjo mapenji ka. Ok inyal. Koro kata rembe ok inyal rem. Gima wacho no is very important. Ero como ne nyada ro mar mondo mi make gi kanyo joji nikech aneno ka dakika 30 oskadho tok sang'wen e gwino ka yo matinya korum gajwang. Aneno ote magi to bende joji konwa seduogo bang' yweyo. Ni wacho ni in nok somo somb nasari. Ting'eni nonro Musa magolo ni bende wacho ni atamalo 30 iwacho ni thoth jopuonjre mok tim maber e klase manyime. Ok wacho ni nachiel kuomgi. Gin jopuonjre mane ok okale nasari. Koro duto te wadhi bedo kwa twake bang' yo matinya korum gajwang. Kik dhi mabor. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, home of discount. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni nyakoromonga jwang'e chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. E kaito tich ariyo. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoromonga jwang'e akelo ni mana yani ngeni mpaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii, nyakora magojo Friday supuzo wake. Saa para gida kapaga beach nyaka saa paga rio kod an PDG Papa
Vic, yani ukipenda mzee kijana. Pata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial *811*343#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and have a blessed time. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ne kon gojong machiegni kendo kang mar ariyo meno kang mogik kapok oromo saa 5 mar onyango ka bende pod odhi nyime gi thor wach marwa okinyi ma kawuono. Dibed ni som Kenya weth nitiere mo kuom ote 2-3 mabiro mar mondo mi asom bang'e nyakorom gojong wabiro bedo kwa dhi nyime gi thor wach marwa. Nancy Piet ndiki kanyo gi Dholiech wacho ni learners are very reluctant and they do not bother working extra harder since it's 100% transition. Iwacho ni whether you are strong or weak, both have chances as compared to 844, which was quite productive. Dibedi wach mar average, above average, ekin mamoko, mabena nokinde ka report card. Dorino Sombo, iwacho ni mana dier, nitiere nyaka ja grade 9, makia somo. Amos Mbago, iwacho ni enwa kintiere Athi River, iwacho ni Sharon, somo makawuono ne piny Kenya, jong'eyo kod jo pesa, noseketho chon. Wan mago gik mawakia. Aya, ang'eni George biro bedo ka duoko moko kuom ote mabende ioro. Aparo ni George kidhi nyime, imeda na nyaka gi report mano mar Osawa, mabende noyango ni nyithindo mabende pok odhi kata okadho skunde mago mag nasar. Bende miwacho ni yudo pek mano mar somo, mane klase mamoko. Awinjo ka jo winjo contribute maber. To wachak gi report ma wacho ni nyithindo machandore mogik madhier mar somo mako gin nyithindo ma ok otimo preschool. Koro mano en gima dier. Ojiwo wach mane watimo kane wabet piny ma warango nonro mopogore opogore mane osetim kochakore higa mar 1980 nyaka 2020 ma ne kar loso somo weche somo ma iluongo ni KICD koriwore gi ministry mar education, migawo mar education nobiro kanyakla ma oloko yor somo masani koro iluonge ni CBE, competency based education. Kama ne osoe PP1 gi PP2. PP1 gi PP2 en school to en preschool. En preschool manyiso ni ne waneno ni nyathi onego juki, onego chak romo gi weche mag somo ka en ja higni 4. Kobudho mokalo kanyo ma initere ka en ja higni 5, 6 kata 7, nikech ang'eni nitiere kuonde man chandruok nitie ma nyithindo donjo e skul ka koro gise niang' malach nyaka ang' somo chandi. To nyathi ma obedo gi chandruok ainano en odhi skul ka ji nosedhi nyaka ang' odong' chien. Maka mana kapo ni en nyathi monyuol gi wich mabith nikech nitie joma wigi bith ma nyalo biro kata skul to rio klas 1 kata klas 2 to be obiro mana catch up maber mochop kuma nitie, lakini thoth nyithindo to ok bi catch up. Koro jiwo wach manyalo chiwo ne jonyuol man gi nyithindo en ni iter nyathini e skul ka en ja higa 4. Mano biro konyo nyathino moloyo. Mar ariyo,
To bende nitie pesa ma wawito kuom nyithindo ma ok nyal somo ka en jahiga 10 gi. Oyo pesa ma wawito onge nikech nyathi ka nyathi nigi right mar donjo e skul ka en jahiga 4 mosom nono. Mano e kaka chike ma Kenya ka wacho. Koro kwa kawo pesa bwa keto to kae to watimo nonro mwayudo ni nyithindo 3 kuom nyithindo 10 ma jahiga 10 ok nyal somo. Kik wabed gi yungni mar chuny. Tadwa ni mondo watim comparison. Ka 2019 ne en 51%. Nyithindo 5 kuom nyithindo 10. Sani osesudo ochopo nyithindo 3 kuom nyithindo 10. Adek thoth to tin ne 5. Manyiso ni nitie progress matimore. Otimore mos. Nitiere kaka wasepuonjore from the past. Manitie gik ma wasetimo. In fact, a conference ma 2002 mar learning poverty mane obedo Dubai, no obedo reported ni e Africa ka Kenya timo maber mogik nikech Kenya oketo programs mag somo e skunde ma include nyithindo te. Inclusion no emomiyo gino chopo 3 kuom 10. Dine bed ni onge mano to dino kwame post COVID figures mane wacho ni nyithindo 7 kuom nyithindo 10 cannot read at age level. Kamano. Manyiso ni thuolo mabiro nyalo neno kapo nono ni dongruok nyalo bedo. Kwan mar 3 kuom 10 nyalo kuma dok chien 1 kuom 10 kin mamoko. An gi geno no. To en geno ma monego jiw gi paro motegno to gi tich moriere wang' achiel. Kata pinje man gi mewo kaka America, kaka Netherlands, kaka UK, pod experience learning poverty. Learning poverty is a global problem. Koro, gima wanyalo bedogo en ni ka wamedo keto pesa maber tiego jopuonj mapuonjo somo, kaito wakao pesa waketo e kelo nyithindo te e skul, manyiso ni nyathi ka nyathi nigi an equal chance mar somo. Kaka nyathi somo iluongo nang'o Suguta mar e kaka nyathi somo Katolo, to e kaka nyathi somo Imbo Usenge, to e kaka nyathi waket level playing ground to wabiro neno ka namba no dok piny. To kobi dok piny bo bed 0 nikech learning poverty gintie gik mang'eny ma contribute, moko are beyond human. Yeah. Koro onyalo chopo 2 kuom 10, 1 kuom 10, to ok wanyal tieke morum te. Kamano. To bende kata mana kodhi nyime gi nonro ma kamano, nonro no bende noyango fundi mopogore. Nonro no bende George yango ni atamalo 35 mago mag skunde sekondar ma Dundo kata mana junior secondary schools kaka iluongo gi dho ngere, onge kata mana japuonj achiel mapuonjo kwano kod science. Ranyisi koro ni somo mag kwano kod science ipuonjo gi jopuonj moko lony e pauno. Dene no kantiere shida kwa mwana. Mano to e kama wasechope. To ingeni mondo mi thiedh tuo moseywayi nyaka i acknowledge ni tuo no tuoyi. Ya? Koro kanyo to wasechope. To gima wanyalo timo kana bed gi thuolo mar rieyo somb Kenya ka en long term, lakini gima nanyalo chakogo en ni anyalo tieko wach mar jomo wuok e form 4 donjo e colleges to be teachers. Nikech ja form 4 ok oikore. Ikruok mar bedo japuonj ja form 4 ok oikore. Nikech oonge gi tiegruok e subject matter. Ok onyal puonjo biology nikech nyocha ke puonje biology. Koro gima anyalo timo te gima advice jowa ni mondo tim, waparane kaka wanyalo wacho ni dhi som mondi yud degree kata yud diploma. Kiseyudo kidhi e teaching training college. Kiki wuga school ti dhi puonjo. Yes, manyiso ni idhi e teaching training college ka isepuonjori biology, isepuonjori kwano, isepuonjori English,
ma in gi degree, in gi otas manyiso ni maendi to nigi lony English literature. Koro wapuonje puonjo English literature. Iwinjo wach. Mane gima osetimore e pinje ma ineno dhi maber gi wachni. Bende biro miyo thuolo mar improve learning e kidienje mamalo kaka mbalariany, kaka colleges. Ingani college gi university joma puonjo kuro gin jopuonje. To kipuonjo ng'ato to ok in japuonj. Manyiso ni ipuonjo content kende, experience ma ng'ato nego bed go, mabed gi miyumo mar somo onge. Ini donjo, anyalo paro nitiere kane ane university wasomo some agronomy unit. Nitiere japuonj mane puonjo ne en gi doctor PhD. No donjo to en gi notes. To somo to andiko. To kotieko somo to dhi. Udu som kendo. Koro ing'eni notes gi to sani ok inyal somo gi. Nikech anyalo dhi mai apenj chat GTP. Ni wachna ni agronomy en ang'o. To kelo na tasomo ke. Kendo manyiso ni koro ng'ado. Koro ema nyiso ni kata ka ng'ato osomo nyaka PhD. To dhi e teacher training college mondo puonjre kaka ipuonjo, mondo eko donje classroom opuonj japuonj. To kiyudo ka joma puonjo japuonj en pok no donje college ma puonjo. Don koro mano japuonj tiende otur. Manyiso kar mana ni chat GPT gi AI ni koro nyalo thiro kar mana kinge mag somo. Nyalo nikech nitiere chat GPT chalo gi japuonj ma puonjo to onge gi tiegruok mar puonjo. Omi content manyiso ni koro odich gi wi dendi te oweyo. Koro ma an anyalo jiwo ni ka wadwa ni mondo wawuog e bur ma wantie ni to walok kaka watiego jopuonjre ma puonjo nyithindo somo particularly loko gi nade walok kaka wanyalo puonjo manyiso ni nyaka wami japuonj at least higni 2 mopuonjore kaka ipuonjo. Ok ni oriek okalo en number 1 kata oyudo A ja A ni nyalo bedo japuonj. Waso e teacher training college to wuok kuro ka pod oyom. To adier man go en ni training mar P1 an gi osiepeda mane ma wapuonjo go mane otimo P1 bende gine mane giduog gi jola ka wuok e university ta donje e diergi ta wuok gi mentality mar university ni an adwa puonjo subject eko oketa penjo nyisa ni wuoyi matin bed mos kae ndio puonje subject kae ipuonjo nyithindo. Puonjo nyathi opogore gi puonjo subject. Koro nyaka ibed piny ni puonjri kaka ipuonjo nyathi. Winjo mano? Mana kamano jo jangini wadhi kwa tieko wach machielo ma bende nanno ka report ni bende ogolo wacho ni moko kuom gig bende en ni oriwo nok. Wacho ni moko kuom rema ma bende nogolo report ni nyakoro mga jong oriwo nok mano mar jopuonj kuonde losruok mago chopi ka bende thoth jopuonjre bende wasewacho ni moko kando nasari bende mayudo pek makamagi. Koro wach mar nok mag jopuonj nikech ang'e ni kinde ka kinde mano bende e wach ma bende jabedo pek e migawo mochung' weche mag somo kae kaka nok ma jopuonj nyalo tim mano ratio of teachers to children. Wacho ni kwan mag nyithindo mantiere e skunde osebedo ga mang'eny kaluwore kod 100% transition. Aparo ni walose mano bang'e gi wach ni mogik watieko. Erokamano ahinya Sharon. Ayudo ka nonro mar Usawa gi Zizi Afrika ni ondimo weche gi maber kabisa. Kendo ok aneno mibadhi moro kata ka ok anyalo wacho ni nitie kaka giyo e chumbi. Chumbi otuon maber. Japuonj ma puonjo e primary e public school to tin. Nikech kaka joma tero nyithindgi e private school ibro yudo ka japuonj e class nigi nyithindo 20 ka ng'eny to 25. To public school nyathi nitiere mochopo 100. Nyathi nitie 100 mobet e duond japuonj achiel to dwa puonjo somo
somo en gima ipuonjo individually. Somo gi ndiko. Nyaka ang' idhi ir nyathi mi mak lwete mi nyise ni gini ndiko kama. To en japuonj mane man gi super powers mag puonjo nyithindo 100. Somo gi ndiko. Ibiro yudo ka nyacha naneno ka Usawa wacho ni ne gidhi e gweng' ka gweng'. Motergi e udi ka udi. Ne gidhi e udi moloyo 100,000 e Kenya ka. Ka gimakore gi chife moterogi magineno gi wang'gi. Iyudo ka thoth kama ne sidani onene ne en joma odhier, joma nie kor gwenge maboyo, joma nie slum, to oonge skunde ma private nikech japuonj mantie private iyudo ka opog nyithindo ma japuonj achiel omi maybe nyithindo 10 ka ng'eny to nyithindo 25. Koro gima wanyalo timo ma bende long term, ok en gima nyalo bedo fixed ka fast food, en ni japuonj ni oko ka mapok ondiki mang'eny. Nyeche naneno koket pesa indiko jopuonj, to mano pod ok nyaromo. Sirikal ojiwre ajiwa mos wajolre ajola ma ensure ni japuonj ni e classroom ma teacher to learner ratio or reduce. Mano nyaka watim. Mana re skunde mag piny owacho private chal ka gima koro loyo piny owacho skunde mag oloyo mabor. An tiere skunde madhiye magoye mbaka gi jopuonj kaka skul ma iluongo ni Regis Runda maloka. Osiepna moro e headmaster Makuro ajadhi galime kuro. En skul miwe ni university, en skul primary. Koro kane wanyalo kelo skunde ma wakel gi level moro makata wanyalo neno ni en skul. Nitie skunde moko makineno anyalo miyi ranyisi kaka skul moro mane Eriko Mondi dhi gero Turkana kae to jo Turkana mukocha. Inyalo paro. Pare ni nyathino ang' nopuonjre somo sadi. In fact, in that group inyalo yudo ni kaka ne gin nyithindo 50, inyalo yudo nyithindo 5 kende mong'e somo. Gin gi disadvantage. Koro wa focus kaka somo as a public good and gima bedo provided by the government. Koro sirikal oter jopuonj motiegi, ok japuonj mo volunteer. Otiege en gi degree, ong'e puonjo somo. An kik tera nikech an akia puonjo somo. Mar ariyo wacho ni choche ma nyithindo dhi e beonge. Mato en gima lit kendo en gir wich kuot. Bende kata mna kilose mano bende waseneno skunde ma bende chope kuonde losruok nyaka sienyore moinyo nyithindo. Ndalo moko nadhi e skundwa ma kor gweng'wa, ne an patron mar skul Ayogo primary. Nadhi maneno cho ma chunya noling'ore iya. Mawacho ni ama nyathi ng'ato dhiye to samoro dhi gi tiende nono. To kata kokier bolutore nyathi ok nyal yudi. Koro kane wanyalo bedo joma beyo adier, ber imanyo, ber ok nyuol go ji. Wabed joma beyo. Watem keto pesa e gero ne nyithindo matindo cho. Nyithindo matindo. Nyathi matin, nyathi ma 4 years, 5, 6, mokala par nyalo nyagore, lakini matindo to nego bedni wagero negi choche. Naneno ka iluongo ni principal secretary ma education owacho ni giketo pesa mar gero facilities gi in the next 3 months. Wang jadiemre waket wang'i anene report nikech Usawa timo nonro ni iga ka iga. Wang'i anene report ma iga mabiro biro wuok nang'o. Wan gi geno. An awuok e skul moro ni ka glass ni nus to kwa wacho ni en half empty. Wawacho ni en half full.
an pessimist and I'm optimist. Yes. Ang'eyo ni gik moko bro timore maber. Mara en jiwo jonyuol ni nyaka uket school machiegni. Kamitere nyathini dhi e school nyaka ichopine. Nyaka ichopine learning environment. Japuonj nigi nyithindo adi nyaka ing'e. Nyathini bede kom machal. Nyathini bede kom mane. Kom man gi tiende adek. Samoro ineno ka nyathi dhi skul to duogo gi sirwaru mapiere oyiech. Koro iketo nyathini kare obete musmal. Mako chungni to oyuyo. Wach malich ahinya George. Ero kamano ahinya. Gir mara ni mano en wach ni mogik. Wach na mogik podi. Miya thuolo wach na mogik. Wach ni mogik e bwo dakika achiel. Koro aduoko ni erokamano kuom kelaka mondo mi wago mbaka ni. Gik ma wacho kagi gitin e wach somo ka weche ng'eny. Nitie gik maduoko somo chien mang'eny. To aneno ka thoth Kenya sani gineno ni sida mora ma wan go en sida mar sirkal. Sorry. Aya mana kitieko Joji koro idwa riembwa ka koro. Koro sida ma wan go ok en sida mar sirkal. Sida ma wan go en ni joma kama wabede ma omiwa tije mopogore opogore mwatimo. Pok watimo maber. Koro dhano ochimre gi tich momiyi tiye maber mondo iduok report maber ne ng'ama nomigo. Erokamano ahinya George Aguni, erokamano ahinya kuom biro e twak okinyi ma kawuono mano mar mondo mi wanon somo mano mar piny Kenya. Geno mara ni bang' nonro ma kama report kosegol Nyakwar Gajwang' to migawo mochung' ne weche mago mag somo gino kenge mage ma bende ne kawo bang' ka bende nosechiw report ma kama naneno ka migawo mar somo kokalo kuom jagoro mongirore migawo no mano Julius Bitok Nyakwar Gajwang' bende noyango ne gitemo ahinya mano mar ndiko jopuonj kare ma bende nitiere Nyakwar Gajwang' gidwaro mar mondo midina. Kata kamano bende wang'e ni kotenre kod kuonde losruok ma bende ok osebedo makare e sikunde mathoth. Okang' ma bende waseneno kod mana ka nyithindo mamoko oselalo ngimagi. Machiegni ere waneno skul mantiere gwenge mago mag Tarbo e kaunti ma Uasin Gishu. Skul ma kamano na nyinge Angels Primary ma bende nitiere jopuonjore adek ma bende nolalo ngimagi e cho. Skul mar Ramba mantiere kaunti ma Siaya nwaneno gima notimore mana sienyruok mano mar cho. Geno marwa ni okenge ma kamago ibro bed ka iloso e yo makare. Kok kamano yena mar mondo miategi kanya Nyakwar Gajwang' kiny bende odiochieng' chenro wachako saa 12 mar okinyi nyaka saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ng'auri tumasane. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng'.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj. E chenro mar rameny piny, sa achiel gi nus otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro jo ng'ato twak mar rameny piny. Chik by. Chonga gilo, emo miachano kama. Chonga, emo semia sudo nyime. Chonga gilo, emo miachano kama. Chonga, emo semia sudo nyime. Mondo yudwe ni kaka skiza tune mari, D star 860 star 418 hash. Ramogi TV, enod jower duto.